mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo mang rumo kanyo Sabich mar Onyango. Bed koda nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Kaka pile, nyakwara Mugejo waiko ni chenro ma iye lach. Bang' ma, abo bedo ka kelo ni weche manyiena. Bang'e e nonro mar gazet mar Daily Nation kaachiel kod gazet mar The Standard, weche magimiyo pek aneno ka opogore. Aneno ka The Standard okete kae ni NYS third bombshell. Nyalo bedo ni mano e maling' machielo makoro ipedho e lela kotudore kod mibadhi mosebedo ka timore ka NYS. Kaluwore kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae, mano Ethics and Anti-Corruption Commission, nyaka sani koro oseyango ni NYS e achiel kuom migepe pacho kae mosebed ka iyako omenda kuwuok e NYS mathoth ahinya. Ka kuom ranyisi nitiere moko kuom gigo makoro iyango ni ne obedo supplied ka NYS, kata kamano iwacho ni gin mana gigo manitiere e otas matine no ndik gi mana piny, to ka idhi apise mag NYS ok ine gigo. Kuom ranyisi aneno kae ka koro ket kanyo ni nitiere kidhi e stores mago mag NYS, nyaka sani koro iwacho ni nitiere omenda bilione, mano maderoma bilion 6.2 mano mar supplies maka NYS, kata kamano supplies makamago nokotimore. Kuom ranyisi nitiere pineapples kata mananas kaachiel kod ring'o mago mokete okebe, mago miluongo kanyo kod dhongere ni corned beef. Mago duto iwacho ni gin gigo nondike otas ni noter ka NYS, kata kamano king'iyo e stores mage kata e dero magi to gigo onge. Kaachiel kod weche mamoko makoro aneno ka gazet mano mar The Standard omenyo, temo mana menyo kit mibadhi ma podi dhi mbele ka NYS e pacho kae. Gazet mar Daily Nation to koro kete kae ni why Trump spared Kenya. Wang'e ni tok Joe Biden wuok e telo kaka jatend piny Amerika, joma thoth ne nitiere kod luoro ni ka Donald Trump odonje telo to seche moko tudruok e kin piny Kenya kod mano mar Amerika nyalo dok piny. Kata kamano nyaka ne odonje telo, waseneno ka tudruok makamano dhi mbele e yo makare. Kuom ranyisi iwacho ni piny Kenya e achiel kuom pinje mago manitiere East African Community manyaka sani koro jo piny Kenya oyienegi mar mondo mi odaga mano e pinyno, mano mar Amerika. Ondike kanyo ni e piny mano ma nyalo yudo visa kuom thuolo malach mar mondo mi odaga e pinyno mar Amerika, mano kochakore tarik 21 dwe mar achiel mano mahigani. Kopogore kod mano, bende jo Kenya ema ok owinjo bed ni chulo omenda mano maderom 645,000 mowinjo bed ni ichulo, ma pinje kaka Uganda, Tanzania, Burundi kaachiel kod pinje mamoko chulo, mano miluongo kanyo ni refundable visa bonds. Piny Kenya ok chul pesa makamano, kaachiel kod winjruok mamoko ma piny Kenya osebedo ka timo kod pinyno mano mar Amerika. Kuom ranyisi wechego mag thieth, wang'eyo ni pinyno mar Amerika bro bedo ka oro omenda $1.6 bilion ma bro bedo ka konyo e sekta mar thieth e pacho kae. Wabo bedo ka walidho ni e gazet nang'o momiyo piny Kenya podi nitiere kod tudruok makare kod pinyno mano mar Amerika. Weche mamoko mabende aneno ka gazet mano ma Daily Nation omenyo, okinyi makawuono otudore kod yiero mano bagi odiochieng' manyoro chieng' tarik 15 e pinyno mano mar Uganda. Kendo aneno koket picha mano mar jatend piny Uganda Yoweri Museveni kaachiel kod picha mano mar jatend kweth mapingo piny owacho e pinyno mar Uganda mano Bobi Wine, e kinde ma odiochieng' manyoro ne giluto ombulu e tesende mag luto ombulu mopogore e pinyno mano mar Uganda. Nyaka sani ang'e ni kweno mar ombulu pod dhi mbele pinyno mar Uganda, kendo sasaya gibo bedo ka gilandonwa duoko mag yiero mano e yiero mane gidhiye odiochieng' manyoro. To nyakwara Mugejo kotudore kod yiero matimore kata mano timore e pinyno mar Uganda, mano bende mabo bedo twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono mar mondo mi wane ni to e kinde ma jopiny Uganda dhi e yiero, mano nyalo thiro kata nyalo konyo chenro matimore e pacho ka e yo machalo nade. Kuom ranyisi e counties ma okiewo kod pinyno mar Uganda, weche mag ohala ne ok otimore e yo makare odiochieng' manyoro kaluwore kod yiero mane timore e piny Uganda. Par ni pinyno mar Uganda bende ne oloro mbui margi mano motelo ne odiochieng' manyoro mane gidhi e yiero. Magi duto kotimore, Kenya winjo pek mane? Abo bedo kae kod jalony e tudruok kod pinje maoko mar mondo mi wang'iane ni to Kenya winjo pek mane kata Kenya winjo ber mane kotudore kod duoko mago mag yiero mabo bedo ka wawinjo kowuok e pinyno mano mar Uganda. Bang' mano kawuono en chieng' tich abich ibo bedo ka iyudo chenro mano mar ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya, kama bang'e
etwake chenro mar mbako romo kochakore saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Apo bedo penya kod rawere mar mondo mi wagone mbaka ni to higani mar 2026. Rawere nitiere kod geno mane e higani to gin chenro mage magiparo ni koket kare e pacho kae to ngimagi kaka rawere bro bedo ka dongore e yo makare. Omiyo nyako Ramogi Ajwang' ichako tudri koda kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube bende nyalo luwo chenro makama achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi e thuond weche. Wan gi nyithindo abich mapok onyono skul. Wan gi nyathi moluong Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi. Winyoni kene ma chele winyo chaba chama e kate kata pok yudo gimoro. King'iyo e kaska mako wete jogi oringo to okoringo de nini ticho inge mana winyo no. Nyako Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Luoro nitiere ni jopuonjre buora nyalo rem chopo lek margi mar dhi nyime kod somo kakoro kwana mar jopuonjre mapok odonjo skunde mag senior medore ewi koso school fees. Lipota marwa Simfros Okinda notwak gi jopuonjre maromo 10 manyaka sani pok odonjo e skul madhiyo juma achiel nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde. Nyaka ne jopuonjre chak donjo skunde mag senior, kwan mamalo ma jopuonjre manyotimo penj ma KJSEA kendo timo maber pod okwame udi kage yuago koso omenda mar dhi nyime kod somo, gima koro kelo luoro ni jopuonjre buora nyalo biro rem chopo lek maggi. E kaunti ma Migori, Wycliffe Ochieng' ma wuok e ward ma North Kadem e sub county ma Nyatike ma oluonge skund sekondar Makanga en achiel kuom jopuonjre ma okwamo. To mamwa e madongo babwa nosetho. Mama onge gima nyalo timo mondo tere skul moluonga. Koro nakwayo jotelo, MCA, mbunge, kata gavana, gi ji te duto ma chunygi ler manyalo konya, ma ruoth odonjo chunygi mondo konya dhi skul. Gisani awinjo malit ka nyithindo moko kata nyoro kanowuogo nyisa ni gin kawuono gisedhi skul. Ochieng' kod min mare Morina Koth osebedo kawuotho koni kod kocha kamanyo kony, kata kamano nyaka sani wach ma kamano pok onyago olemo. An bende wala magoyo ayudo yuto matin en mana siling 200, to kaka nyalo konyo mondo mi atergo nyathi skul onge. Akwaya. Wan gi migepe ma opogore machiwo kony, ma moko kuom gi Wycliffe osewuotho kuom gi kaachiel gi min gi. The latest en Elimu Coalition ma nyocha gitimo application kuom hayo marach. Applicants nyong'eny, joma nyokwayo nyong'eny, nyoko yudo thuolo no. Koro nyaka sani nyoseyudo duoko ni ok en achiel kuom jogo magikawo. Komachiele kadak ma ji yuto gi nie piny ma Mkuru kwa Ruben, Nairobi. Skundni ma bende isiro gi oganda mar Jobemfa. Jopuonjre maromo 5 bende chunygi likni e wi ngimagi manyime. Wan gi nyathi moluong Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi because parents ok nyal kabisa. Kata bedo ni gisomo kod achiedh nade mathoth jopuonjre skuni notimo maber ka chan mapacho owegi ka gisare kendo gimoko e tie japuonj maduong' ka gimanyo konyruok mar dhi nyime gi sikul. I got 62 points and I was called in the school named Babadogo Senior Secondary. I need just a sponsorship. I need to be sponsored so that I can continue my education. Lilian Isinya mabedo dakete skundni en janyuol achiel mathuthni kod puonjo nyithinde 3 toka ne giwere kod wuon pare. Na nimekuja kuomba usaidizi kwa sponsorship kwa mtoto wangu ambaye ni Kilara Undisa. Alifanya vizuri lakini juu ya uwezo sina uwezo wa kumpeleka shule. Ilifaa waende mission date 17 lakini sina hata kitu. Shule gani?
Ameitwa Chuka Girls High School. The way that I see many people going out Marekani to go and do operations, so I wanted to become a doctor so that I can treat them. I want to become a neurosurgeon. Mano bende ne walimo kare so nyithindo mang'aw mabende en skul mar Stara e chuny Kibra. Skul ni chiwo somo manono maonge chudo ne jopuonjre gi, gigero nyithindo gi biro bedo taya kendo rieny ok e odgi kende to ne Uganda mathoth. Over 60. So it is a challenge for us kwa sababu watoto wengi hawajapata scholarship. Huyu mwenye alilid pia hana scholarship. So my appeal is to well wishers. Watoto kama hao tunafaa kuwapatia matumaini. Na niko na vijana wengine pia wako hapa pia walifanya vizuri, wote hawana scholarship. Ningeomba sana wale wenzetu wenye wanapata sahi kwa hewa, watuchukulia watoto wawasomeshe pia wapatie matumaini. Lek magara kamano dhi kanimo ka jopuonjre maro mang'wen kamoting'o japuonjre mano wuo penj kendo bedo namba 1 skul ni nyaka sani pok oyudo ka ginyalo dhi nyime gi somo. It's our Gongo boys and I am interested to pursue STEM as my pathway under pure science medicine. My name is Steven Blasio. In my national exam I managed to get 62 points out of 72 and my pathway is STEM, and under STEM I learned pure science and I want to be a doctor. Min Makilda Mutabi kod Steven Blasio jopuonjre ye manotimo maber ahinya e skul ni koro yuako wacho ni okonyal ka oting' mar nyithindo ariyo gi komere koda nyithindo adek ma en go pacho. Watoto wangu wamefanya vizuri, wamepita. Hata mtoto wangu ndiye aliongoza, mwenye alikuwa wa kwanza, alikuwa na 68 points na mwingine amepata 62 points. Na mimi kama mama yao sina niko tu hivi venye niko. Naomba tu mwenye anaweza guzwa aweze kusaidia watoto wangu. Ethuolo mokalo timo maber neno tiko mar dhi nyime kod somo. Mak mana gi ethuolo ni kata timo maber poni onge omenda nengo mar somo medo ng'awre e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migawo mar somo chano twak kod duol mandiko jopuonj TSC mar manyo jopuonj madhi puonjo kit somo mapok oyudnegi jopuonj kaka woodwork, metal e kin mamoko. Ma oyanga kod jagoro maduong' mar migawono Julius Bitok ma okoni gidhi medo ndalo mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e kinde ma olombo jonyuol mondo oter jopuonjre e skunde mane oluongie. Judith Omondi kod mathoth. E ndalo mar 4 mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior, jagoro maduong' mar migawo mar somo Professor Julius Bitok otimo limbe e skunde ma opogore e kaunti ma Kiambu mar rango kaka chenro dhi nyime. Bitok oyango ni ripot mar migawo mar somo yango ni skunde mathoth mag cluster 1 kod 2 oserwako atamalo 90 mag jopuonjre ka koro kwayo jopuonjre mane oluongie e cluster 4 mondo donji e skunde. Oyango ni gichano medo ndalo mar riwruok kod skunde. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. But we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow, and don't take more time. Report to school as soon as possible so that by the time the deadline comes tomorrow, you're already in the school. Kata kamano oseyo weche malandore ni moko kuom jopuonjre onge skunde ka okoni jopuonjre duto nyicha oketi e skunde mag senior secondary. We are telling our schools, let us get ready for our grade 10 students, let us admit, and I'm asking schools and our field officers, let us even utilize the weekends, Saturday, Sunday, to be able to ensure that we take as many of our students as possible. Our expectation is that we shall have 100% transition because we have enough spaces in grade 10 senior school to take all the learners. E weche ma otenore kod jopuonj mag kit somo moko ma onge e senior secondary, Bitoko ni gisechako twak kod duol mandiko jopuonj TSC mondo manj jopuonj man kod lony e kit somo kaka woodwork, metalwork kod dhok mamoko manyicha onge 844. We are working very closely with the TSC together with our universities,
and we have had a few meetings to ensure that we are able to build capacity of some of the areas like those specialized areas which have fewer teachers, because over time we want to build capacity of some of our big schools to be able to teach some of those technical areas which were not there in the previous curriculum. We are doing everything possible, but I want to assure you that we have been able to retool 229,000 teachers to support competence-based education. So majority of the teachers are trained, but there are those areas which need specializations, like for example metalwork, woodwork, Chinese language, some Hindu trade, those kind of things. We are doing something also to ensure that we provide as diverse as possible opportunities. Ma biro e kinde mamoko kuom skunde mag C4 to ywak ni pok giyudo jopuonjre ka koro chalo ka gima lekgi mag puonjo CBC e senior sekondar duono. Judith Omondi, Ramogi TV. Ndalo ang'wen ka chenro mar rwako jopuonjre e skunde mag senior sekondar e klas mar 10 dhi nyime pachoka, midhiero maka kod kacha mienjo. Moko kuom jonyuol ywak ni pod lai manyien mar somo mano maen CBE ok donjnegi malong'o kata obedo ni gitero nyithindgi skul makamano. Skunde moko bende yango fuoka mopogore moting'o kwan jopuonjre moromo, kilese e kind gigo duto madwarore mar neno ni somo e senior sekondar ochopo kare. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Sani E4 mating'o ka gin mang'eny moinga par, to onge subject kata achiel mandiko. E skund senior sekondar ma Joel Omino, mana kwan manok mag jopuonjre ema oserwaki e grade mar 10 are chieng' wuok tich. Seche gi onego be ne wan kata mag nyithindo 150 to pod wan gi namba matin. Jatend skund no Richard Nyayal tudo kwan mapinyno kod koso ng'eyo mar jonyuol ewi kaka somo mar competency based education ringo kotenore kod kidienje mag somo moket ne jopuonjre kata pathways gi dho ngere. Moko wacho ni nyathina pathway mokawoni onge skul mapuonje e gweng'wa ka. Koro gidwa ni gidhi gimany skul mo mabor ma giwinjo ni man gi gino ero. Nyayal yango ni kata obedo ni gisetemo keto ikruok madwarore, pod gin kod rem e puonjo moko kuom somo ahinya to mag lwedo e bwo kidieny mar STEM pathway gi dho wagunda. Nitie gik mitiyo kata kaka mag gedo nyaka gik miluongo ni metal work ma bende biro dwaro masinde moko mane waonge godo, to sani dhi dware mondo mi wabed kodgi. Mage ma bet ka wabiro bedo ka wachando. Komachielo e skund sekondar mar chuo ma Kisumu, picha mako ka chenro mag rwako jopuonjre ometni. Jalup jatend skund no David Amayo yango ni kata kamano gin kod rem mar jopuonj moromo mowinjore opuonj moko kuom somo mopogore mag lwedo. Marine and Fisheries ne wasetimo lendo kendo jopuonj no se ndiko barupe moko kaka aviation, Kenya Sign Language, mago duto wadhi timo. Amayo nomedo ni bende giyudo midhiero kotenore kod jopuonjre ma jonyuol kelo mondo orwake senior school, kata kamano nyinge giwuok e mbui nyadiriyo ni oserwakgi e skunde moko gino makelo kikruok. So far waseyudo cases 2 manoket ka to janyuol ka koro kele mondo orwake to nwang'o ni nosechako rwake skul machielo. Wase raise kendo jatelo temo luwo mondo wane kaka iloso wachno. Jonyuol to korka korgi goyo duondgi piny ni kata obedo ni gitero nyithindgi e senior sekondar kamano, pod ok giwinj gigo ma nyithindgi dhi somo malong'o motenore kod weche bero ngimagi makiny. Ok anyalo wacho ni an gi rieko moro amora kuom gima nyathi dhi somo sani. No kao pathway mar STEM, koro akia kaka STEM nigi engineering ni dhi donjo. Ka ng'ato penja ni categories 3 mar somo ni en mane manyalo miyo nyathi yudo daktari kata tich moro amora, to ok anyal nyiso maber. Jonyuol to kod jotend skunde koro koyo mondo omany lai mopie manyalo konyo jokanyo duto bedo e twech achiel kod lony ewi competency based education mondo lai manyien mar somo ni ochop kare. Kwayo mara na sirikal mondo giwuoko gipuonjo jonyuol, mana ka gipuonjo jopuonje bende mondo ng'e
kaka gidhi handle nyithindogo mondo wambe jonyuol puonjo mondo wang'e ni nyathino kodhi nyathino dhi timo STEM ni oting'o gima kama. Mamoko bende nyaka ikre kaka koro gibro luongo jonyuolgi mondo giketgi e lony mar winjo kaka somo ni bro dhi nyime. E kinde ni machiendo mar rwako jopuonjre ma klas 10 e senior secondary dhi nyime e skunde mopogore, jonyuol to pod ywak ni gionge kod ng'eyo moromo mar winjo lai manyien mar somo ni. Koro gikwayo skunde kaachiel kod sirikal mondo ket chenro manyalo konyo gi winjo somo e senior secondary. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi medo yudo midhiero bang' doho golo chik mondo odinne omenda ne duto manitiere e bengi monywando nyaka mag jaode kod mag nyithinde. Doho bende ogolo chik mondo bengi mag ji mamoko 10 manikode gi tudruok dinnegi ewi omenda maromo miliona 813 ma itudo kod mibadhi. Magitimore e kinde ma obila bende ochiwo arita mager e kinde ma jaohala kata johala kod Kimani Wamatangi idaro mwandogi manyomuki kendo kethi e apaya ma Douglas Wakihuri machiegni kod ndach gach reru ka Kimani Wamatangi wacho ni okang' makamano okelo ne lala moheo milion 250. Dino ne omenda makamago otimore bang' duola makedo kod mibadhi e pachoka EACC chwalo bura e doho kadwaro mondo orang dach omenda go ma itudo kod mibadhi. Jatend piny Kenya William Ruto odokne kendo siro chenro mar Nyota ma piny owacho osebedo ka keyo omenda ne rowere ka oyango ni en yo mar jiwo kendo tego rowere e yao gi nyuolo tije mabiro jiwo uchumi. Kanoloso e pautuke ma Machakos County ma Machakos e telo mar 6 ma ipogo e omenda mar siro ohelni mar rowere 5,900 mawuok e counties ma Kitui, Makueni kod Machakos. Jatend piny bende oseyo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom kwedo chenro no moyango ni biro golo rowere e achiedh nade mar nok mar tije. They also want to know how are they going to change their status? How are they going to make progress? What is the plan for them to improve their lives, to grow their jobs, to have revenue, to be able to progress? The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Ile bottom up ya 2022 ndio hii. Ile pesa mfukoni ya 2022 ndio hii. Na hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi onyiso kuku mar duond bura mar ODM mondo oruma piyo chenro mar keto winjruok e kindgi kod duond bura mar UDA mondo gidhi e yiero maduong' mar 2027 kanyakla. Wandayi okoni orwako paro mane kuku mar ODM e bwo ogai margi Dr. Oburu Oginga ne ochiwo ne gidhi bedo gi twak kod winjruok gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mabiro. Owacho mago ka jaod bura makarachuonyo Adipo Okuome to okoni en gi yie ni winjruok ma ODM biro timo gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mar 2027 biro nyago olemo. Mimi naunga mkono uamuzi wa ODM kuanzisha mazungumzo baina ya ODM na chama cha UDA. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais Ruto na timu yake ya UDA kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo. Na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement ili wakati wa kura ujao, wakati wa kura itakapofika, wanachama wa ODM na wanachama wa UDA waende kwa uchaguzi wakiwa kitu kimoja. Ageo ni ODM biro timo winjruok maber.
obiro timo winjruok maber mondo wambe kaidhi yiero wadhi yiero to president ong'eyo gik mwadwaro maka koro osekawo kom to koro koman ma odog koni. Jalar kom ten piny Kenya e yiero mabiro Eliud Owalo oyango ni lek mare en mar loko ngima jo Kenya. Kotwa kod Ramogi TV mano odiochieng' manyoro e chenro mar Mbako Romo owacho ni en gi chir kendo ok odhi tiyo gi jotelo mamoko e ng'wech mare mar laro kom maduong' pachoka. Bende olero ni en odhi lando duond bura ma obiro chung' godo motelo ni yiero mabiro. Ana jachir to kendo ajadiera. Ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwa dhi mbele tabete sirikande ni. Ya? Tuwatiyo nyaka watieki to kendo adhi support 2027. Onge tiende monda wuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natele presidential campaign ma Raila. Mana atiyo ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi e NC be atiyo gang'o gi Musalia Mudavadi mathin. Ya? Bang' mano awuok adhi Karuto. I was a key cog in that presidential campaign. Maruto no. Yeah? Mwa tayo Ruto manyaka wadeliver himo bedango mo bedo president. Ibinja asetiyo gi josiasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Ibinja maber. Yol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Idano tiko di koro. Adwa tiyo ni jo Kenya koro. Adwa tiyo ni jo Kenya. Oka higa mabiro ni okadhi tiyo ni jasiasa moro ni Owalo. Asetiyo ni using my brains. Using my brain. Ingini jo Kenya gini million per abich giwie. Ango momiyo josiasa gi duto osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo. Ok nikech obwongo na. Awacha adier kosa wacho miriambo. An jo Kenya mudhier gi ema dwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mar retrogressive. Ni kawo kabila ni manyo jatelo moro kabila ni tiriwo gi jatelo moro kabila ni kendo idiriwo gi jatelo moro kabila cha tikwedo kabinde mamoko nto bang' mano ko reform party kata ni form coalition. Mane makelo gimoro ni kang' kisebet gi jogi to ni udhi bete mesa kupoga no kupogo lemo. An ok adwar kom e mesa. An adwa mesa te. Mondo mesa te ni ane kaka konyo jo Kenya. Yude gi party mane? Party an go wabo launch next month. Next month. Yeah. Tariki sayudo? Tariki abwa wacho. Kwa sa creditire. Jad bura ma Suba South Karoli Omondi oyango ni okobichunga kod duond bura mar ODM eng'welaro koma od bura ma Suba South e tielo mar ariyo e yiero mar 2027. Koloso e chenro mar Rupiny e Ramogi TV okinyi manyoro, Karoli oyango ni ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga ema osebedo ka chung' kode e yudo tiko mar ODM e kinde yiero to onge mar Raila koro omiyo owuok e duond burano. Olero ni obiro ndiko barua mar wuok e duond bura mar ODM ayanga. 2022 jakomo luonga mwa bedo piny. Ka koro nase wuok adhi chung' independent. Ma bedo kode piny mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko. Bed ka. Koro modong to kadwa donje. Mo winjire maduogo. An kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo. Na nyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM. Kech asebedo gima usetimo na e gini. Kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo to na duoga humble myself. Ka donje bunge ODM nuni. Ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamre kata keta e committee. An oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee. An ne gitamre miya committee. Nekech ndalogo ne giwacho ni nachung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'o minority leader. Kwa timo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto no tiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam. Ne gitemo riemba e party. Koro history wagi ODM kik ng'ato wuok ka gima akia ODM. To gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwa ga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Koro ana se decide. To nyaka na nyis joge na chon. Ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Waka uru route machielo wadhi. Ana se give notice okadi chung' e ODM. Be okadwa riambo be okadwa pando.
officially abro ndiko ne gibarua mondo koro ginge ni atoto I will not seek to defend my city. Nyakora Mugejongi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi ielach. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sane bang'e taduogo kon nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Teka unusiye giwachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparoni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple, because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Geso kangeso saparga chel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mana e Ramogi TV.
Nyakwara Mugiajwang dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi ang'isi na kawo mana yueyo madundo kae tabo bedo kaduogo kod nonro mar gazeta. Ntiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wang'isi gigo manitiere gazeta. Oyawre Kizito, ichio nade? Achio makare Joyce. En okinyi majaber mar chieng' mar tich abich ma Nyasaye omiyowa kendo doko nero kamano ne okinyi masani. Koro en mana ni johera mag Ramogi TV obedi mondo one to magi mantie gazet. Machiegni nonro mar gazet. Gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek waneno ka opogore. Adwa wachak kod gazet mar Daily Nation kalore ni oyango mano tudruok ma piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Amerika medo bedo godo. Kwachako kod gazet mar Daily Nation Kiziti nokondike kae ni why Trump spared Kenya. Iwacho ni nyaka sani iwacho ni jolonya mopogore opogore wacho ni piny Kenya osebedo ka koro yudo wanyalo wacho ni kony kata sir mopogore opogore kowuok e pinyno mano mar Amerika. To mae akeni wachno nyalo bedo kaka buok nikech wang'eyo ni tok Joe Biden wuok e telo kaka jatend piny Amerika. Luoro ne nitiere ni seche moko tudruok e kind pinyno mar Kenya kod pinyno mar Amerika nyalo dok piny. Kata kamano nyaka sani koro waseneno ka nitiere kaka piny Kenya nyinge koso e listi ma pinyno mar Amerika osebedo ka golo. Kuom ranyisi listino mano mar pinje ma ok nyal mi jopinygi mano thuolo mano mar dak kaachiel kod tiyo e piny Amerika kaka jopiny Amerika matiende ni wacho kanyo ni permanent residency e pinyno mar Amerika. Nitiere pinje ma ok nyal mi visa makamano. Kata kamano piny Kenya kochakore chieng' tarik 21 dwe mar achiel higani ibo bed ka imiyowa iwacho kanyo ni long time immigrant visas ibo bed ka imiyo jo Kenya matiende ni jo Kenya nyalo dhi tiyo kendo dak e pinyno mana mar Amerika mana kaka jogo monyuol kendo sebedo kodak e pinyno mano mar Amerika. Kizito. Joyce, kinde mane Donald Trump ne donje telo piny mar Amerika wan kaka jo Kenya ne wan kod luoro kalore kod singo mano oketo ni kodonje telo to nodhi timo. Adier ka nodonje telo Donald Trump nodonjo kod kum mopogore opogore weche ma pogore mane wacho ne kela chiedh nade ne pinje kata kok Kenya kende. Tadier kaka nodonjo kum nosechiwo ne pinje mopogore ka kod kacha ma kata kendo gi la seche gi nwang'e ni chieng' tich adek piny mar Amerika nolando kum mochiw ne pinje moko ma koro oganda gi ok nyal dhi e piny makucho kendo ginya yudo visa mar dhi dak kuro kendo mar tiyo kuro. Kendo kata visa mar dhi mana limbe bende pinje moko bende koro ok nyal yudo. To koro piny mar Kenya iwacho ni kum oseket gi piny mar Kenya onge nikech kata kirango kanyo dhido ka pinje mantiere ugwe mar Afrika to kata kapok warango kanyo we wang'ane kata moko kuom gigo mano mar gazedni mano mar Daily Nation omenyo mana kaka sewacho mano kotudore kod wechego mag immigrant visas. Kopogore kod mano bende nitiere omenda mano ma iwacho ni en refundable visa bonds mano madirom 645 ma jogo malimo pinyno mano mar Amerika uwinjo bed ni chulo. Kata kamano jo Kenya ok chulo omenda makamano. Tineno ka jogo mawuok e pinyno mar Uganda, Tanzania, Burundi kaachiel kod pinje mamoko uwinjo bed ni chulo pesa makamano. Ka wadhi weche mag ohala Kizito ineno kanyo ka nitiere iwacho kanyo ni 10% reciprocal tariff ma iwacho ni ema ne jatend piny Amerika oketo ne piny Kenya mano e dwe mar 4 higa mokalo. Tiwacho ni ma en tariff ma piny mogik kipimo kod mago mano mi pinje mamoko. Kopogore kod mano iwacho ni piny Kenya e achiel kuom pinje 32 manitiere e Afrika makoro bro bedo ka medo bedo kod lwasi makare ahinya kotudore kod wechego mag timo hala kod pinyno mano mar Amerika mano miluongo kanyo ni mano chenro mano mar AGOA makoro podi medore. Kopogore kod mano anno ka nitiere alliances mamoko mar adek kanyo Kizito. Joyce mana kaka iwacho no kibire wechego miwacho ni nan NATO ma koro biro ne keche piny Amerika bedo kod e piny Kenya winjruok nitiere winjruok kanyo matut ahinya. Mae miyo piny mar Kenya bedo kod tudruok matut gi piny mar Amerika ka yudo thuolo mar yudo gige lweny, tiegruok kod omenda mar arita. Kata kamano wach ni onge winjruok moyanga ahinya matut ahinya mago ma jokanyo mag NATO nitiere godo. Koro piny mar Kenya nitie kod wach ma kamano
Wach mantie kanyo bende kibire weche mag thieth nwang'eyo ni piny mar Kenya nodonjo e winjruok kod piny mar Amerka e yudo omenda makonyo wechego mag thieth kendo piny Kenya manobedo piny mokwongo kanyo mamae koro nobiro manokawo okar kony mane wayudo ka nowuok kuom USAID cha. Kiduogo e weche mag ohala mane sewacho kaka AGOA cha. Od bura mar Amerka nodhi motwak nomedo thuolo ma kamano. Mae chiwo thuolo ne pinje mag Afrika mar mondo odonje chiro mar Amerka. Koro iyudo ka piny mar Kenya pod nigi thuolo ma kamano. Ang'o miyo piny mar Kenya nigi thuolo ma kamano? Piny mar Kenya nigi thuolo ma kamano nikech piny mar Amerka neno ni mwandu mawuok e piny mar Kenya ok kel buok ne mwandu gi mantiere e chiro gi makocha. Koro miyo pod wan kod thuolo ma kamano Koro weche mabende miyo koro Kenya ineno ka pod koro ok mi kum kod piny mar Amerka. Gin mago mineno ka koro piny mar Amerka neno piny mar Kenya kaka pinyno mantie kama kare mitiyo godo e kelo kwe e pinje moko mag Afrika kae kata kinyo pinje mag jirani kae. Gineno gi kamano Kod wechego motudre kod mago mag chiwo kony. Iyudo ka Kenya itiyo godo e choro weche mopogre opogre. Kendo piny mar Kenya wacho nang'o? Kata ka piny mar Amerka biro kod kum mopogre opogre, piny mar Kenya ok chul. Gin gi linga linga mos. Nitiere pinje moko maka piny mar Amerka ochiw kata kum mar wuoth, gin bende giduoko gichiwo kum mar wuoth ne jo raia mar Amerka kidhi pinje. To piny mar Kenya to en olinga linga mos. Koro ineno piny mar Kenya kaka pinyno ma ok en midhiera ahinya ne piny mar Amerka. Hanno ka wach makamano omiye peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation mar mondo mwangi ane ni to gin pinje kaka mage ma seche makoro akeni wanyalo wacho ni wan kaka jo Kenya koro wajo hawi kalori wasebedo ka wayudore e good sides of the book kod pinyno mano mar Amerka. Anno ka it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano ma oyange sigana makamae ondike ka ni why Kenya keep surviving Trump's punitive actions. Matene ni nitiere chike moko ma jatend piny Amerka masane Donald Trump osebedo ka keto kata kamano piny Kenya osebedo ka tonya. To bende noko ket kanyo listi mago mag pinje mopogore opogore nikech kuom ranyisi Kizito ka wanyalo mana dhi malo matin. Nitiere moko kuom pinje mane kinde makoro piny Kenya ne imiyo immigrant visas. Mano chieng' tich adek niwacho mano chieng' tich adek niwacho ni ne nitiere listi mano mar pinje makoro noketi mano kanyo chieng' tich adek iwacho ni nitiere listi mar pinje 75 makoro iwacho ni moko kuomgi wuok e pinjego mago mag Afrika makoro gin jo pinygi ok nyal yienegi mar mondo mi giti kata gidag permanently e pinyno mano mar Amerka. Kata kamano piny Kenya to yudo ka nyinge onge listi makamago. Anno ka Tanzania, Uganda, Somali, South Sudan mago moko kuom pinje makoro yudore listi makamano. Kizito koro mago pinje mantiere riwruok mar ugwe ma Afrika kae makoro iyudo ka Kenya onge kanyo. Piny mar Burundi mabe kinde machien kanyo ne onge kanyo koro gi lak sechegi oseket kanyo. Magi list moting'o pinje 75 ma 26 kuomgi wuok e pinje mar Afrika. Bende kibiro pinje medo kanyo wan kod Algeria, wan kod Cameroon, wan kod Cape Verde, wan kod Cote d'Ivoire, wan kod Egypt, Eritrea, Ethiopia, wan kod Gambia. Mago pinje mantie kanyo. Ma bende nitie kanyo gin Ghana, Guinea, Liberia, Libya, Morocco, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo kod Tunisia. Mago pinje ma wayudo kanyo. Ma bende kidhie pinje mamoko mantiere e continent moko machielo, yudo ka nitie Brazil, nitie Kuwait, Russia kod Uruguay kod Yemen. Mago pinje mantie kanyo. Koro magi pinje ma koro sani ni kod kum ma oganda gi ok nyal yudo visa mar dhi dak kendo tiyo kuro. Kalore kendo kaachiel kod wechego mag ohala nitiere tarif moketnegi kanyo man malo to piny mar Kenya to ketne mana pasent 10 kende manyiso ni pasent moketno en mano man piny kabisa. Koro kata pinje moko bentie mar raia gi kadhi to dhi chulo iluongo ni visa bond maromo kanyo chiegni 640. Mano pesa miduoko ni kodhi one ka tim mari ber kendo irito chikego mag Amerka. Koro piny mar Kenya to
raia margi ok chul visa bond no Joyce. E visa bond kanyo wang'eyo ni visa bond makamano en omenda mano madirom 645,000 mano omenda mar piny Kenya to en omenda ma ji jathoro chulo ka koro iwacho ni ichulo omenda makamano mar ni kapo ni idhi e pinyno tiketho chike moramora kata chik moramora mar pinyno to omenda nok biduokni to ka ok iketho chik moramora matende ni luwo chike duto ma kaka pinyno dwaro to mano omenda ma inyalo duokni to wang'eyo ni chieng' tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo pinyno mano mar Amerika ne orucho oko mano green card mwang'e ni chon ji ne manyo green card ng'ato koseyudo green card to mi thuolo mano mar dhi tiyo kendo dak e pinyno mano mar Amerika kata kamano Donald Trump ne orucho oko mago green card tok ka nitiere lecturer moro mane osechiel kod magina kod jago moro gigo makoro ne giwacho ni seche moko koro keto ngima jo Amerika kamarach kata kamano wan kaka jo Kenya wa jo hawi ni mar ni ka wadwa dhi e pinyno mano mar Amerika omenda no mano madirom 645,000 mano visa bonds wan kaka jo Kenya ok wabibedo ka wachulo to jolony e wechego mago wanyalo wacho ni mana jolony bende wacho ni magi duto biro kaluwore kod gino manisewacho ni piny Kenya kinde mathoth kata piny Amerika oketo kuma to piny Kenya ok retaliate matende ni gin bende ok giduok kum makamano Nyakwara Mugejo sigana makamano inyalo somo matut e it gazet mar 4 kachiel kuom 5 Joyce kanyo bende wacho ni gimomiyo koro piny Amerika kelo weche makamagi en ni gidang'iyo oganda gi mokwongo giwacho ni jok madhi kucho nitiere kaka koro ka omenda ka gikonyre godo moloyo oganda mag Amerika koro mane ma wach kama biro kendo koro wacho nang'o mar mondo mi Joyce mondo mi koro ibed kata piny mar Amerika molo to pinje moket nigi kumgi nyaka ne ni in jagono man gomenda manyarite maber ok in ng'ano madhi kuro momenda mar Amerika mikete geno ni dhi konyri godo koro nyaka ywang ni bende in gomenda makare aya adwa ni wang'i wach machielo magazet ma Daily Nation omiyo peke it gazet mokwongo mano kotudore kod yiero mano timo odiochieng' manyoro e pinyno mano mar Uganda it gazet mokwongo kanyo oket picha mano mar Bobi Wine kaachiel kod picha mano mar jatend piny Uganda masani mano Yoweri Museveni kata kamano wach makamano miye peke it gazet mar 7 koro wadhi it gazet mar 7 kanyo mar mondo mi wang'iane ni wang'eyo ni mano motelo ne yiero mano mar pinyno mano mar Uganda nogol chik mar mondo mi olor mbui e pinyno mano mar Uganda kaloni ne gintiere kod luoro ni liet kaachiel kod koko mane nitiere pinyno mano mar Tanzania e kinde mane giluto mbulu higa mokalo nyalo biro kata nyalo bedo e pinyno mano mar Tanzania mano mar Uganda agoyo mos kata kamano nyaka sani wang'e ni chenro mano mar kwano ombulu dhi mbele e pinyno mar Uganda ondiki ka ni Museveni sure of win in fright election amid internet blackout matende ni onge ng'ata manyalo tiyo kod mbui tanno ka pichni moket kanyo joluto mbulu mano pango line bende giketo picha mano mar Bobi Wine ma bende ong'ere kaka Robert Kyagulanyi kaachiel kod min ode kinde makoro ne gichopo luto mbulu margi odiochieng' manyoro waketo wang'wa neno ni to duoko bro bedo nang'o nyaka sani atemo ng'eyo tineno ka Yoweri Museveni ema otelo kaluwore kod wang' jowi mago mag pinyno mano mar Uganda Kizito Joyce amanyo piny mar Uganda chako luto mbulu jatend piny Yoweri Museveni bende kanyo luto mbulu nyo keto geno mar kendo nyo wacho ni odhi yombo yiero no kod atamalo mar 80 kanyo koro weche mabende koro wach ni en yiero mabende koro neno ka ok time uyanga ahinya mokwongo mbui ne olor kanyo mana kaka sewacho kalore ni luoro mag ng'anyo kaka notimre piny mar Tanzania kindego mag yiero to seche mani luto mbulu no Joyce weche mag ng'anyo ne pok oland kanyo manyiso ni ng'anyo ne onge kanyo weche mantie kanyo koro jogo mochung' kode bende koro wacho kata chiwo ng'ur margi kalore kod oyanga ma onge yiero makamano ma giwacho ni gige luto mbulu mago Kimskit ne ok tiyo makare kuonde luto mbulu moko bende no yawo moleo kanyo koro wach mantie kanyo bende jakom mar duol ma ochung' yiero mano Justice Byabakama odhiambo manyoro kar sadek gi dakika 5 kanyo nyolando kowacho ni luto mbulu noserumo kendo thoth kuonde luto mbulu nosekwano mbulu mabende olando ombulu mokwongo kanyo ombulu mokwongo molando kanyo jatend piny Uganda Yoweri Museveni ne chiegni tie kod ombulu mar 14,000 kanyo
ka jago mana e luwe Bobi Wine ne tieko 7,000 kanyo manyiso nang'o Yoweri Museveni ne osekao telo mokwongo e kindego mag ombulu mano kwan mokwongo kanyo e. Koro weche mag yiero gi irango ka kod kacha ka koro bende Museveni osebedo telo kuom higni 40 manyiso nang'o koro donjo chiegni odhi mako madhi decades 5 kanyo e. Koro wacho weche mag yiero kod siasa ma Uganda kanyo Joyce bende koro ng'enya ni to makoro dhi e yiero ni kadipono yombo en ng'ama ong'iyo ni nyalo biro kawo kare kanyo. Koro ng'ama bende lieko kanyo wacho ni seche moko koro iko wuode ma bende en jatend jolweny kucho ni mondo emobio okawo kare kanyo. Ma koro siasa mar Uganda ma bende isenenoga kata kinde manigo campaign Joyce ne nitiere kaka obila ne rakre kod jogo mane piem kode ma bende nwaneno ka magina ni baya koni kod kocha ni mako ji ma mag weche mokwako yiero matimre piny mar Uganda. Koro warito mar mondo bi Olanda ne duoko to koro duoko no bende en duoko ma uyanga. Pinje mag Afrika osebedo kiwacho ni yiero en mano maduoko ok en mano makare. Koro piny ma Uganda bende nyalo wuok mar mondo mi duoko margi bed mano ma ibedo godo ni notimre yo makare. To kama koro mbui bende oselor weche mag meko, weche mag obila rakre kod jogo jo siasa ka kod kacha nyisa ni gik moko ok nyal bedo uyanga. Nyakwara Mugiajwang' warito kaluwore ni sasa kuwuok sani to abo bedo ka wayudo duoko mano mar kaka yiero mar pinyno mar Uganda no bedo tanno ka bathe kanyo bende jotelo mopogore mane nitiere ng'wech mano mar laro komten pinya Uganda nogolo pachgi e kinde ma koro iwacho ni nitiere moko kuom kuonde luto ombulu kata polling stations mano yepo modeko kaluwore ni biometric voter verification machines ne ok ti e yo makare. Anno ka jatend piny Uganda masani Yoweri Museveni mochung' kod duond bura mano mar NRM nyaka sani nowacho ni biometric system go tiyo e yo makare. Iwacho ni kata kamano jomamoko to koro nitiere kod luoro ni deko makama joma moko ema nitiere kod luoro. Wacho ni deko makamano nyalo timore kata kamano en nitiere kod adiera ni yiero timore yo makare. Kata kamano no kamoro kae Robert Kyagulanyi mong'ere kaka Bobi Wine mochung' kod NUP en wacho ni biometric machine makamano ne onyiew kod omenda mathoth ahinya to omenda mathoth makamago mago gin pesa mag jopiny makoro okone ka en gino makare ka koro ok giti. Ka bende no wach ni nonyiew gi mar mondo mi oduok piny kata otieka weche go mago mag kuo mar ombulu. Bende wacho ni kata kamano ne ojiwo johera mage mar mondo mi owuog oko oluto ombulu. Ko wacho ni en nitiere kod adiera ni jopiny bro bedo ka chung' kod kode. Wantiere kod Nandala Mafabi machung' kod FDC. Nyaka sani no wacho ni Justice Yabakama nyaka koro make kaluri no tiyo marach kod omenda mar jopiny kuom nyiewo mashinde makoro nokethore kata ka yiero poko chako. Kata kamano mana kisewacho warito mar mondo mi wabwane ane ni to duoko mag yiero makamago bro bedo e yo machalo nade. Kizito adwan wadoga ni chiena wang'i ane wach manitiere it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation mano kotudore kod midhiero masani koro okwako governor e county mano ma Kiambu mano Kimani Wamatangi ka koro nyaka sani do mamalo ochwalo nyime mano thuolo ma ibo bed ka ichungo kata iloro agulu mago mag bengi mage. Nitiere 5 bank accounts mago mag Kimani Wamatangi man governor ma Kiambu makoro nyaka sani obedo frozen kod dongere ka koro itude kod mibadhi mar omenda madiroma $813,000 omenda miwacho ni ne oyako e kinde mane en senator. Omenda makore lach ahinya kendo magi mana moko kuom chenro ma iketo mar neno ni oked kod weche go mag mibadhi e pacho kae. Kizito Joyce makoro midhiero momako governor ma Kiambu Wamatangi kanyo iwacho ni kinde no mane en senator kanyo koro nitie omenda maromo $813,000 mago miwacho ni no yude yo ma mibadhi kitudo ni magi omenda mane odhi e kembe go mochiegni godo. Koro wach kanyo wacho ni kembe gi koro eto ken jata tijegi maduong' kanyo tiwacho nang'o jaode nyithigi kachiel kod jogo machiegni kode ema koro tayo kembegi to ni en governor ma Kiambu ni en ema pod oketo koke account manyiso nang'o mar mondo mi omenda donj kata wuogi en moketo koke. Koro mano tudruok mano odhi otude godo kanyo malach ahinya. Koro duol makedo kod mibadhi
sani koro tero wachni e doho kanyo e doho mayalo weche mag mibadhie miwacho ni omenda maromo milion 86.6 ne oyudo kowuok kuom Kenya Rural Roads Authority, kamano maromo milion 726 noyudo koa kuom Kenya Urban Roads Authority and Kenya National Highway Authority kanyoe. Koro iwacho ni omenda gi notiyo kod apis mare kod teku mare mane en godo kinde mantie seneta moyudo omenda gi kodhi e kembe 5 mago mitudego no chiegni godo. Koro mano mana midhiero ma entiego kanyo ma bende Joyce ning'eyo juma ma wantiere ni kare mago ala ma jomoko Kenya moko keto ala kanyo bende no muk gik moko kanyo ma en bende no loso josiasa mopogore opogore maketo piny wacho tese bende no loso ka wach nango ni magi duto itimo ka koro igete godo kod weche mag siasa ni dwano chune mar mondo miyo sir telo mar piny Kenya. Kopogore kod mano bathe kanyo bende koro aneno ka nitiere jago moro osebedo achich mano mar nek, kata kamano tok kano setimo maundu mano mar nego nyadendi moro moyang' nyinge kaka Seth Nyakio to ne oringo. Kata kamano ondike ka ni Nyakio mada fight exposes fugitive after a year on the run. Batene no sebedo koringo kata sebedo kopondo kuom thuolo mar higa achiel. Kata kamano iwacho kae ni ne omake ka jago makore na chich makamano Ken Kimathi ne omake kalore ni ne obedo kod dhao moro mano kod onyalo wacho ni osiepne moro mane gwenge go mago mag Busia. Gino mano miyo okwach kich koro luondache kendo gikone ne omake kendo itude kod neka mano mar Seth Nyakio mano timore tarik 14 dwe mar 10 higa mar 2024. Kizito Joyce dhao mano dhao kod osiepne Busia kuro nonyise ni imba bro negi kaka nanego nyathi ja siasa moro. Koro Nyakio ni wacho ni en nyathi MCA nominated MCA ma Kirinyaga kuro. Koro wach mano wach chano miyo osiepne ni kaka wach na bro negi kaka nanego nyathi ja siasa moro cha no kao picha ne ogoyo. Koro kosego picha ne to dhi okete mbui to kongi picha mane min Nyakio keto e mbui kod okwach kich no keto to dhi ka chal. Koro mae mano miyo odhio many area mar Busia kanyo okwach kich no manye moyude. Tiwacho ni nosebedo ga be kotudre kod anyuola mare jonyuol notudre kod janyuol kanotiyo kod simbe jok machielo nikech wacho ni seche mano lani Joyce no dhi mane o register line piny mar Uganda kod Tanzania manotiyo godo. Koro kano bire boda kae no dhi oyudo tich kaka jagono mauso kuonde muse kothe kod kothegi. Koro manotiyo kanyo Koro kanyo weche mano wacho emano miyo koro dhi ma oket net malacha ahinya mano ondhiye. Macha dachalo mana kod Joyce sigana manwa nono chieng' wuok tich mane jago moro bende wach mano wacho nomiyo omake. Kano seneko to iwacho nang'o nodhi owacho kosemadho chang'amo matin odhi owacho kaka noneko manomiyo omake. Koro ma bedo wachalo achela nang'o wa dhok gima nowacho cha nomiyo dhi mo yude tok lal kuom higa achiel. Nyakora Mugejwang' inyalo somo mano matut e it gazet mano mar 2 mar gazet mar Daily Nation kendo wageno ni familia mano mar nyadendi Seth Nyakio mane onega e yo makocha ne onege mano e gwengego mago mag nonege mano e apartment mano ma Biafra Estate mayudore Thika Town e county ma Kiambu. Wageno ni familia mare bro bedo ka yudo ratiro e yo makare nyanya to gisani ma achich mar nek mare osemake. Adono dhi it gazet mar 3 mar gazeti mar Daily Nation onike kanyo ni journalist torture claims reach the Supreme Court. Nitiere jafwambo moro moyang' mano jafwambo mano mar Nation Media Group senior political reporter Justus Ochieng' osebedo ka otemo mar mondo mi omany ratiro to temo mare mano mar manyo ratiro e do mane pinygi osebedo ka gore e Luanda kalore ni ne omiye mana omenda 100,000 kende kaka mano mar compensation. Kata kamano owacho ni ne omake e yo ma ok opuodhi kendo ne osande e tesendo bila mano mar Kisumu Central Police Station mayudore county ma Kisumu. Sani koro ywak mare kata ng'ur mare ochopo nyaka e do maduong' mogik ma pacho kae mano Supreme Court. Kizito sigana mar Ochieng' ni en sigana manyiso gino ma jofwambo kadhe sama gindiko kata gi nyenye lela gigo matimre kind oganda. Koro wacho nitie moko mako tim to nitie jok mok dwar ni sigana margi owuog oko.
Koro nomake ma bende okonyise ketho mare, nodhi okete station obila kuom seche 8, owe ka konyise ketho mare. Ka koro mano station mar obila ma Kondele mayudore Kisumu kucho. Ka koro nodok kendo mar mondo mi ochiw report kendo, kano nyise mondo mi odogi tok ndalo 2. Kodok bende chak kendo kete kuom seche 5. Mano miyo chak kendo nodok ma koro dhi e station obila ma Nyando kucho mar mondo mi ochiw report kaka nosande e station obila ma Kondele kucho. Koro wachni duto te noyal ma moenda mano miye kanyo ne 100,000 kende. Mano tin ahinya. Koro dhi do mar yo groko dwaro mar mondo miyo omenda maromo kanyo $15,000,000. To koro wach miwacho kanyo nang'o? Bura ni ok en mana kwan mar omenda modwaro. En bura mapek ahinya nikech omulo ngima moloto ngima jofwambo makadhoga matek sama gitiyo tijgi. Koro bura ni en mar ng'iyo ni to jofwambo bende nyalo yudo ratichgi. To ka bura ni nyayal ma weth ma ok oyudo ratiro mare, to nyiso nang'o? Sand ma jofwambo osebedoga ka yudo e lwet obila pod nyalo dhi nyime nikech gido ni kata kodhi kucho to bende onge kumoro ma giyudoga malich ahinya. Koro ma en bura ming'iyo mar mondo mi ochopi oyud ratiro mare mar mondo mi jofwambo otie lwasi makare. Koro ok en kata kwan mar omenda maromo $15,000,000 modwaro mar mondo mi ochule no, to duto en wadwaro lwasi makare mar mondo mi wati tijwa. Koro jofwambo Justus Ochieng bura momako en mano mamulo ratiro mar jofwambo lwasi makare magitie. To gino madhiera ni bura makamae osebedo ka osebudhe doho kata osebudho ahinya kalure ni wach makamae ne otimore mano chieng' mano dwe moro 9 higa mar 2014 kalure ni nyaka sani koro podio manyo ratiro kata kamano wageno nobobedo koyudo ratiro mare e yo makare. Aduno dhi it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation wang'ia ne moko kuom weche mago mag siasa. It gazet mar 6 kanyo wagitika ni ODM starts building support for 2027 pact with the Ruto Party. Duon bura mar ODM wang'ene kinde mane gintiere romo margi e county ma Kilifi ne giyango ni gibiro bedo ka gimanyo duon buche ma ginyalo riwore godo mar mondo mi gine kaka ginyalo loso sirikal mano e yiero mahiga manyien 2026. Nyaka sani wang'eni duon bura makamano en mano mar UDA makoro gisewacho ni gibo bedo ka giporo wach to magi duto no wach kod ogai mano mar ODM mano Dr. Buru Oginga nowacho ni gibo bedo ka gineno kalure kod gino mondi kwa nyalo mana yudo it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation. Wacho ni machiegni ni wabo chako poro wacha kod duon bura mano mar UDA kalure ni nyaka sani wacho ni en tek ahinya mar mondo mi duon bura mano mar ODM ochung' kar kende. Mago gigo mano wach kanyo kod ogai mar ODM Oburu Oginga. Kanyo gibedo kod romo e dhowath Mombasa kucho ne ging'ado mar mondo mi koro olosa put madhi twak e winjruok mar ODM kod UDA kwa chimo yiero mar 2027 kanyo. Koro romo mano ta kod ogai mar ODM Oburu Odinga kanyo. Kanosetimo kamano duond bura mar UDA mano mita kod jatend piny Kenya William Ruto bende ne odhi oyie kod wach makamano ma gin bende koro giyie gidhi keto jokanyo gi jolony moko mar mondo mi odhi oriwre kod mag ODM ka mar mondo mi opor wach oketeno kenge makare kaka idhi tim winjruok mar yiero mar 2027 kaka idhi pog lemo mag telo kanyo e Joyce ma bende wasewinjo weche mantie kanyo ka josiasa moko dhiro kanyo ni komar jatend piny Kenya mano to William Ruto ntie godo jalupne bende mana Kindiki kanyo ni koro wamany mana moko machielo gi. Bas mana koro winjruok medhi tim to ODM kodonjo e winjruok kod UDA kwa chimo yiero mabiro mar 2027 gin lemo mag mwadhi yudo to gin gik mage midhi yude sirkal no ka diponi obi olose e yiero mabiro. Koro mane winjruok mano kanyo. Koro wach mantie kae ni dwa land injili ni idwa tere kor gwenge mar mondo jo era mag ODM winjane wachni. Ma bende dwaro no luong kanyo en romo mar National Delegate Conference mar ODM mar mondo mi ong'ada ne wach makama. To koro samilando injili ni wacho ni tiere jo kanyo moko mag ODM ma bende other kod winjruok mantie kind UDA kod ODM. Mano koting'o jagoro mar ODM Edwin Sifuna
koting'o Godfrey Ososi, koting'o gavana Masia James Orengo, koting'o jaod bura ma en Bakasi East Babu Wino, koting'o Caleb Amisi ma Saboti, koting'o Anthony Kabagenti ma Kitutu Chache kod jomoko ma gin kichunygi ok idwar riwruok mar ODM kod Kenya Kwanza. Koro idwaro ni romo mida time kor gweng' gi Joyce en mano mar koro kelo wach mar mondo mi odonj makare. Ma bende ineno kanyo gavana ma Kisisi Mbarati wacho ni romo ma kamano onego bed ni gitimo higa achiel ma mbele kucho. To koro owacho ni ginyalo timo chiegni mar mondo mi wach ni gitiek piyo. ODM olos wach mar winjruok kod Kenya Kwanza ni ma piyo piyo maka yiero cha chopo to gik moko oselos chon, ok ni koro iloso dakika mogik. Gik miloso dakika mogik ka gin giko miloso makoro bende bang' ibro yudo ni olosgi yo maweth kanyo. Koro mane wuoth ma ODM kaka duond od bura nitiere godo. Iwacho ni sani kichung' kenti to bende klo en mana riwruok ema miyo iloyo kanyo. To bende sani koro duond od bura duond od bura dwaro mar mondo mi obed e sirkal. Koro ODM be dwaro nang'o gibi bed e sirkal mopogre kod winjruok mano tim tok kano sewuoge yiero mane ogai mano sewe Raila Amolo Odinga no nindo kano se riwre kod jatend piny Kenya William Ruto. Koro gidwa nang'o gitime chon gidhi yiero ka gise riwre gidhi gedebe ka giriwre. Aya Nyakwara Mugejwang' matut kotudore kod tudruok ma koro duond bura mar ODM dwa donjore godo kod duond bura mano mar UDA. Inyalo somo matute it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation. Aduno dhi it gazet mar 10 mar gazet mar Daily Nation Kizito kapok watieko nonro mar gazeta. Mano KEMSA sa mano duol mochung' ne nyiewo kaachiel kod keyo yedhe osuptende mopogore opogore pacho kae nyaka sani koro oyiene mar mondo mi onyiew yedhe mano maderoma bilion 2.8 momenda mowinjo bed ni nyiewo godo yedhe mago mag gayo kata mag gayo kute mag ayaki e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni the Public Procurement Administrative Review Board nyaka sani koro yiene KEMSA mar mondo mi onyiew yedhe makamago. To ng'eni magi duto timore e kinde makoro kedo kod landruok mago mag kute mag ayaki osebedo ka dok piny kata temo dok piny e pacho kae kalure kod nok mar omenda kaachiel kod kaka kony mawuok e pinje maoko bende nochung' e pacho kae. Wanyalo wacho ni ma en fuong'ruok ahinya kalure ni koro bomiyo jogo manitiere kod kute mag ayaki e pacho kae oyudo kaka konyore kendo gidhi mbele kod muonyo yedhe kaka dwarore mar mondo mi tuono kik nyorgi ahinya. Kizito. KEMSA koro miyo kambi mawuok e piny mar India miluongo ni To Labs Limited mar mondo mi okel yedhego magayo kute mag ayaki maromo bilion 2.8. Ma koro biro e kinde ma Joyce bende ning'eyo chien kacha kony ma kamano wayudo ka kowuok kuom USAID piny mar Amerika to kony ma kamagi nochung' kacha cha. Koro chuno ni mar mondo mi koro wadonje budget marwa kata donjo omenda marwa mondo mi wayud kaka wanyayudo yedhe mar gayo kute makamagi. Midhiero nosewuok kacha ka ywak ne nitiere ni yedhegi ne osedok piny kanya ahinya ma koro jogo mantie kod kute mag ayaki nok yud kaka konyore. Koro bodino ma chung' kod weche mag nyiepo nosemiyo KEMSA thuolo mar mondo mi koro onyiew yedhegi okele pacho ka Joyce. Kizito kapok watieko nonro mar gazet adwa ni wati kod sigana mantiere it gazet mar 12 kaito wang'i machinglo kasto wabo bedo kwa ng'iyo wach manitiere it gazet mokwongo mar The Standard kaito waloro nonro mar gazet mana mapiyo piyo. It gazet mar 12 kanyo nitiere sigana moro ma omako wang' ahinya kalore ni an benda wuok e county mano ma Kisumu. Nyaka sani wach kanyo ni mocked for its ugly name. School starts new chapter with a rebirth. Nitiere school moro e county ma Kisumu. Kuom kinde mathoth nyithindo mane somo e skul makamae adiera ji nosebedo ka nyierogi kalure kod kit kaka niluongo skul no. Akeni waluonge ni Pandpaya kose wasome gi dholuo. So wasomo gi dholuo Joyce. Skul no iluonge ni Pandpieri Primary School. Kinde mathoth nyithindo mane somo kanyo ni nyierogi kalure kod kaka skul no iluongo. Kata kamano e kinde ma koro no yaw skunde jopuonjre kanodhi kane koro gidonje gate kacha gidonjo ka gimor. Kalure ni skul no koro lok nyinge kowuok e Pandpieri kod ndike oyange kaka St Mary's Nyalenda School, School I Primary and Junior School Integrated Special Unit. En moro ahinya kendo en gino makoro nyalo duoko nyadhi ne jopuonjre masomo e skul no. Which quote koro rumo Kizito. Which quote rumo skul mar Pandpieri sani koro iluongo ni St Mary's Nyalenda School. Mae gweng' mantie Kisumu kanyo e Joyce. To ang'o miyo nyingi nobiro? Millicent Adhiambo nyalo manyo mar ng'e kor gwenge ni nying mar Pandpieri nobiro nang'o.
par piendi nobiro ni kinde ma Kano Kolwa gi Kano Kabonyo ne dadhiro Joseme ne dadiogi nyaka Kisumu kumar mondo dhirgi nyaka toko Tonglo kocha. Koro jo Kano Kolwa nonyiso jo Kano Kabonyo ni un pandura panda pieru kanyo ni ka Joseme koingowa to kokuwuogi. Wema nomiyo nying ma kamano biro. Momiyo skul bende nobedo kanyo malo kuom higni 60 ma iluongo ni Pand Pieri. Koro nthindo masomo kanyo osebedo ka inyierogi to skundu ni nyinge pek manani Pand Kabangi. Koro lok nying skul sani en St. Mary's Nyalenda, nying ma koro miyogi nyadhi kata ka giwuotho ginyawuodho mok bane gi makeche nyenia Japand Kabangi ero koro kadho. Nikech aneno ka achiel kuom jobodaboda mano ma gazeni ma Daily Nation noloso godo mano moyang kanyo kaka Michael Owira wacho ni nying machon cha mano mar Pand Pieri ne ok mi nyithindo mijingo mano mar somo kata kamano gin kaka jodak ma Nyalenda gimoro ahinya kalo ni nying skul no moloki mar mondo mi obed St. Mary's Nyalenda School koro bro bedo kamiyo nyithindo bedo kod mor ka achiel kod ilo ka gidhi e skul. Adonwa dhi e Machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet ma Daily Nation kaito atie kod gazet ma Daily Nation thuolo marwa ema dhi karumo. It gazet mar 16 kanyo Kizito king'iyo weche Machinglo mondika mogor kae picha mar jago manitiere kod auja no momora ahinya wanyalo yango ni en ng'a e pacho kae en jaod bura mane to weche magiwuoye en kotudore kod CDF agucho menda mar CDF Kizito. Ma sigana ma bende koro wachre kamoro amora owachre mbui owache kuonde mag siasa owache kuonde mopogore opogore. Picha moket kanyo en Ndini Njoro jaod bura ma Kiaru ma owacho nang'o omenda mar gul mar CDF oromo ma owacho noromo kalure kod iwacho ni nitie kaka ogero skunde mabeyo ma bende ketogi e mbui kacha kaka ogerogi to ema koro penjore ni to eben mana jaod bura kaka jaod bura mamoko ka ang'o miye notime ma opogore kod mamoko ka. Koro moko wacho ni omenda kroma kinde machien kanyo biwacho nang'o ni omenda nitie kaka noketo ka ndalo chal mane jakom mar budget kacha cha koro masani ok en jakom mar budget to pod dhi mambele ang'o motimo opogore kod jogi. Koro ke sudo kod picha ne bathe kaman iwacho ni en kar kanye moromo ma ok ler nuno nikech iwacho ni omenda mar CDF noromo nyalo timo to joka wacho nokoromo ebe koro upenjogi kanyo nang'o en kanye ma oromo ma okoromo mok donjnu malerno mok donj ne jod bura nikech wang'e ni ma omenda makinde mathoth dware lwet jod bura. Nyakwara Muge Jwang Machinglo makamani mbeni nyalo pongo gi wi ni to nyisa ang'o adwa nwang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo kende mar gazet mar The Standard kaito walor nonro mar gazet NYS third bombshell. Wanyalo wacho ni en buok mar adek maduong' ahinya mano kotudore kod NYS. Wang'e ni NYS e kinde mokalo chien ne nitiere wechego mago mag mibadhi. Anno ka gazet mar The Standard okete kae ni season 3 haste makoro nyaka sani koro timore kotudore kod wechego mag mibadhi kata maling' e wechego mag mibadhi ma EACC nyaka sani koro onyiedhe lela. Nitiere weche mamoko mago mag supplies e otas ondik ni nokel mananas ondik ni nokel mor tedo ondik ni nokel nyaka ringo mano corned beef kata kamano kidhi e sto gigi onge e otas no nitiere matende no omenda makamage odhi kanye magi moko kuom midhiero ma koro pod okwako NYS. Kenano koket picha mag ji ariyo ka oket picha mano mar Renson Igonga mano DPP kata gai mar Jomin Wache Buche kaachiel kod picha mano mar Ben Gethi Jauhala manyalo bedo ni koro itudo kod mibadhi makamagi. Joyce omenda maromo bilion 6.2 miwacho ni Jauhala Ben Gethi ni nomi mar mondo mi okel mwandu mopogore opogore NYS kanyo tiwacho ni gigi noketa keto tas kanya mondikigie to koro kidhie kar kano chiemo gi sto mar NYS to gigi onge kidhie modhi kidhie kama ikete boots mirwako wuochgo onge kanyo ma koro chan gi kanyo maler chakre higa 2014 nyaka chop 2015 kaka ne ndik kanyo pesa mano mi gik mane gikelo koro kidhie sto to gigo onge omenda to ne osechiw koro duol makedo kod mibadhi kaluwo weche makamagi kata gai ma jomino Renson Igonga to wacho nang'o ni bura moter kanyen mano ma weth ni neno onge malong'o koro wach mar neno onge malong'o no nyiso nang'o japiny jachulo osuru
koro nyalo wito omenda mar bilion 6.2. Koro yango NYS kaka kanyo ma inyiedhe pesa, kanyo dher nyiedho pesa, nikech kata chien kucho nisewinje kaka notimre ma ogai mar ODM manosewore Ramogi Odinga ne wacho nang'o ni kacha pesa niting'a ting'a go gunia. Koro moro bende wuok kamar adek noting'e go gunia. Ageno ni bro luwe yo makare mondo mi oyanga ni to noting'e go gunia koso noting'e ywaye gi punda. Kizito thuolo marwe marumo wach makamano nyakwara Mugi Ajwang' nyalo somo matut e gazet mar Ang'wen. Machinglo mar gazet mar The Standard bendo mako wang'a. Akia kwa nyalo yude kose nyakwara Mugi Ajwang' ang' nyalo neno gazet kango senyeo. Machinglo makamano e gazet mar 12 kanyo anno ka jogo mondiko gazet kawuono owinjore mar mondo mi ogora gik motudore kod agucho menda mano mar NGCDF. Makmana ne mano mar gazet ni mar The Standard omiya nyiero kalure kod gigo makoro wachore ewi aguch omenda mano mar NGCDF to ng'ama gilose wang'eyo ni to en ng'a, nikech kaneno duol mokwongo kanyo ok wanyalo mana yudo machinglo makamano mondo nyakwara Mugi Ajwang' bende onene. Ochor kanyo od bura mamalo to wang'eyo joma bedo od bura mamalo gin jo od bura ero machinglo waseyudo kae. Wang'eni gimokwongo ma jo od bura mano ma Kiharu Ndini Nyoro notimo eno mar duoko piny omenda mar somo mano school fees. Jopuonjre masomo Kiharu bro bedo ka chulo 500 tam katam. Matiende ni kochopo higa duto gibo bedo ka gichulo 1,500 openj kanyo how dare he subsidize school fees. Kineno weche mamoko matimore openj kanyo ni nyalo bedo no lamo nyaka jochiende emo mien gi pesa makama. Kizito ka watieko ka achiel kod wachni mogik. Iwacho ni omenda mar aguch CDF ni ok nyal timo kamano. Kosi oido pesa ka Wamunyoro. Moko bende wacho kanyo ni koso lamo jochiende mana kaka isewacho no. Ni jaod bura no koso timo wash oluoko omenda. Koro Joyce seche moko en kod riekni mopogre momanyo kod omenda. Omanyo gi yore mopogre, olombo kata jowetegi mantie kod nyalo ni konya uru wager gweng'wa. Seche moko timo kamano omedo gi mar od bura to gedo dhi mbele. Koro jo od bura bo omanya kuonde mopogre mag nyamanyo riekni moko giko to siepe gi man kod nyalo mantie piny maoko gimany giwuogodo okelo ger skunde mag nyando mogik Kizito ka watieko kuonde mopogre. Joyce odokero kama Nyasaye ne thuolo makamae ni Ramogi duto kae ma japiny korango to bro yudo kaka piny dhi chendo makadho ka bro miyo konyo bedo kod paro makare manya konye dak e ngima makawuono. Erokamano Eriko keyo Kizito kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e gazet momori nyakwara Mugi Ajwang' e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny yiero mar Uganda. Ere kaka mano hinyo kata bero lwasi mag timo gik mopogore opogore pacho kaka achiel kod tudruok e kind piny Kenya kod Uganda. Kik idhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyel manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jomta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Lunda Kumar. Nyakora Mugejong machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar pinyo kinyi makawuono. Antiere kae kod Kenneth Okwaro, jalonye tudruok pinje maoko. Mar mondo mi wagwane mbaka kotudore kod yiero mano mar pinyno mar Uganda. Neno ka ji penjore ni to yiero mar pinyno mano mar Uganda to konya kaka ja Kenya e yo machalo nade. Odiochieng' manyoro kata obedo ni chenro mano mar kwano ombulu nyaka sani pod dhi nyime pinyno mano mar Uganda kendo duoko ma ohiu osechak yudo. Kata kamano wang'eno odiochieng' manyoro nitiere chenro maga timo hala makoro nobedo kod ng'ikruok e tong' mar piny Kenya kod Uganda. Kendo report makamano nolos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Efi Nyakidi. We wachak godo mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. Okinyi kawuono oganda mag piny Uganda owuok oko ne chenro mar luto ombulu. Chenro ma ochakore e yor kidam kidam. Pisas matayo chenro mag yiero e piny Uganda nochopo kinyi gi depe mag ombulu ka arita bende noridi e kuonde luto ombulu mopogore opogore. E kuonde luto ombulu mamoko kata kamano, chenro mar luto ombulu nodeko chakore. Makaluwore ni moko kuom gigo mitiyogo e yiero matiyo gi yor lony manyasani nobedo kod ng'ikruok. Chal maduol matayo yiero e pinyno nowacho ni girango maneno ni oganda duto ma ochopo e kuonde luto ombulu go otimo kamano e kinde mowinjore. Metric machines upon which billions and billions of money were spent have failed to work. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. Yiero mar Uganda timore tok tend pinyno loro tudruok duto e yor mbui. Kata kamano, moko kuom oganda mag pinyno oyudo yore mekgi mag tiyo gi mbui kod nyiso gigo madhi nyime piny Uganda e kinde yiero no. Kata obedo ni chenro mar yiero dhi nyime, johala e boma ma Busia ma itong' mar piny Kenya kod Uganda oyuago lal mani chenro mag ohala kod wuoth orochore.
Nyamburko ma itiyo godo e wuodhe maboyo onenore kochungie kuonde chungo nyamburko e bomano. Kwa majirani wetu hapa wa Uganda wamekuanga nguzo na tegemeo kwetu sisi wakazi wa Busia, kwa sababu wateja wengi upande wa kibiashara tumekuwa tukifanya exchange, au wanakuja wanatupromote na sisi pia tunaenda kwa promote upande wa vitu kama mafruits nini. Wafanyabiashara wengi wanasafiri na mabasi zetu. Sasa hivi wamepungua kulingana na kura ya Uganda, wanaofia labda itakuwa fujo. Sasa wameogopa kuja huku. Mpaka wa Rwanda, Waganda wote tunawabeba wakienda kuchukua vitu Nairobi. Tuko na demand ya used clothes in Uganda. Lakini leo hatujaona Waganda wakiingia Kenya kununua manguo. Duoko magiero no dhi chako donjo kawuono ka mag jatend piny biro yudore chieng' Ngeso. Efinye Kidi, Ramogi TV. Ramogi Juang waketo wang'wa mar mondo mi wabwane aneni to duoko makamago bro bedo e yo machalo nade. Kweno pod dhi mbele kendo chieng' Ngeso ma en odiochieng' makinye mobo bedo ka wayudo duoko makamago achiel kachiel. Nyako Ramogi Juang bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokalo nambwa mar ote machuok 36000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_ Kenneth Okwaro machigna hinya e twak maro kinyi makawuono. In kaka jalony e tudruok pinje maoko, ang'o momiyo wan kaka jo Kenya nyaka waket nyong'ong'a ahinya nyate gino matimore e pinyno mano mar Uganda. Sani ne giluto mbulu, girito duoko margi. Jo Kenya nyaka ket nyong'ong kureyo machalo nade kata nikech ang'o. Mane penjo maneno ka jo mathoth penjore ni yiero ma Uganda to konya nang'o an kaka ja Kenya. Koso badhe ang'o kaka ja Kenya. Kamano Joyce. Jo Uganda gin jirandwa. Nitiere ji Kenya kama ng'eny mandie tong' mar Kenya gi Uganda. Gin jok ma jogwe makala gweng' to gin Uganda kendo joka chakala dugo kono. Koro mano reason achiel mamiyo nyaka wang'i kaka yiero ma Uganda dhi. Nikech wan jirani. Mana kaka gin be sama watimo yiero koni, sama gimoro timore koni to gin be gin concern gidwa ng'eyo kaka Kenya dhi. Wantiere jumuiya mar East Africa, miluongo ni East Africa Community, ma nwase yao wadwaro ni ji wuotho ya e pinyni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, to watimo ohala to wang'ere, omiyo wadwaro ng'eyo kaka Uganda dhi nikech wan kodgi e community achiel. Gima timore kono affect wa. Mar adek en ohala. Uganda en biggest partner mar Kenya e timo ohala. Wa import gik mang'eny mwatiyogo Kenya kae wuok Uganda. To wan bende wauso gigo mang'eny ne jogo mantie Uganda. King'iyo e East Africa piny mangima, Uganda osebedo higni mang'eny ka ema kuma watere exports wa mang'eny kendo gimbe gikelo imports ki mang'eny. Koro ohala en gima duong' kabisa e uhusiano kata ng'eruok marwa gi jo Uganda. Koro sama gidhi e yiero kaka ne gidhi ni, wadwaro mana ng'eyo kaka gidhi mondo wawinj ni yiero timore maber. Nikech kaka iwinjo news ma ochakore kapok sama nitiere tulo kono to jowa mane dwaro dhi timo ohala kono ok nyal. Kata giwa mane ni kuno mane biro kono ok nyal timore. Ni neno aparo nyoro ne port ma Mombasa no wacho ni gichungo ohala gik makalo madhi Uganda nikech jo Uganda no loro internet. Otene tamo jo ohala mane dwa kalo gi container mane dwa kalo gi gik moko mane tero Uganda nikech election matimore Uganda. Electoral Commission gi Communications Authority no wacho ni ginego mbui kata ginego internet. Koro gima timore Uganda affect wa kabisa kaka wan jo Kenya. Manyaka wang'i kaka timore wambe wan jo Afrika ka tinde. Kata ne timore mana South Africa, kata ne timore mana Senegal, kata ne timore mana Ethiopia. To nego beni wa duaro ng'eyo kaka jowa ma Afrika dhi. Iwacho kanyo makare ahinya kalore kod tudruok kama wasebedo godo kachiel kod osiepa kuom kinde mathoth kata kinde malach mwasebedo godo kod pinyno mano mar Uganda. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni wang'eyo ni nyaka sani pod warito duoko. Nitiere duoko moko obed mago maga kombe mane piny mosebedo chako osechak yude. Kata kamano duoko mano mar kom mar jatend piny mano mar Uganda to bobedo ka wayudo odiochieng' makinya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ere kaka seche moko duoko maga yiero makamaga
ahinya to lwasi mar ohala e kind piny Kenya kod mano mar Tanzania nyalo bedo yo machalo nade. Bende piny Kenya podi nyalo bedo koda adiera ni duoko obed nango, obed kaka seche moko jo Uganda ne dwaro, obed kaka seche moko jotelo moko ne dwaro, to confidence no bende podi nyalo bedo kendo jo Kenya nyalo bedo godo koda adiera ni podi gibo medo timo hala e yo makare ahinya to jogo modak e tong' mabusia mabende ne waloso godo dichieng' manyoro. Ing'eyo ni weche mag yiero tigi molongo ni sovereignty piny ka piny owene gi tayo kaka gitimo yiero kaka giyiero jotendgi. Koro wan kaka jo Kenya nyaka wawene jo Uganda yore mar kaka ging'iyo kaka gitimo yiero margi ma waseweyo negi, lakini nikech kaka wasewacho ni kaka yiero dhi e pinyno kata kaka je yiero dhi Tanzania ni neno ka ji te ng'iyo nikech watimo ohala mang'eny wahusiana kodgi. Koro kaka wasesome nyaka sani yiero no otimore miluongo ni largely peaceful, tiende ni ne onge tulo malich. Kane gichako kura ne nitiere delay matin nikech machine ma igoyo go kura biometric ne ok otiyo, lakini ne gi extend godhiambo. Koro ne nitie pogruok king'iyo gi kaka manyocha waneno Tanzania higa mokalo, nikech chieng' yiero kaka kawuono Tanzania ne nitie tulo matek. Ma ne waneno ka ne onge tulo mang'eny ahinya, though ni kane pok yiero timre to jo opposition oseneno matek, osebedo ka sirikal kuonde mane itime campaign gisechano joko, but largely kane waneno nyoro kaka ne go kura ne ok waneno shida mang'eny ahinya. Koro gima ji ng'iyo sani ni kaka ikwane, kaka iriwe, to gi sama Electoral Commission biro wacho ni ng'ama oyombo. Gima miyo ji confidence, gima omiyo nyocha mar Tanzania ji teno wacho ni ka onge gimoro, nikech chieng' yiero ni neno ka tek maonge kata ji matin manogo kura. Before kura no bende neno ka ne onge kata ja opposition maduong' mane nyalo chung' gi Mama Suluhu. Mar jo Uganda ni waneno ka nitiere Robert Chagulani kata Bobi Wine. As much as ni president gi military to gi police osechando gi, but ne gin gi space mane ginyalo wacho gima gidwaro timo ne jopiny. Yiero wuon be pok waneno gima duong' ahinya ma nyalo nyiso ni okethe kata obedo rig, but sani ema koro iwacho ga ni sani sama election kata yiero nenore ka en free and fair nikech sami kwane gi sami wacho ni ng'amo yiero. Koro wan wakito wang'wa especially kawuono gi kiny ema gik moko nyalo chando nyalo chende. Koro jok matimo ohala sani e sama very critical, especially kawuono gi kiny gi Jumapil, nikech seche go ema iwinjo ka chako wacho ni akietu emechako winjo ne okwalwa, emechako winjo ka ji wuok dwa riot. Ng'e ni piny Uganda nigi military matek ahinya, wan ng'e ni police wage gin civilian system, gin jo military gi bunde ringa e kor ndara. Koro miyo ng'ama timo ohala sani seche ma nyalo bet ni iwinjo ka ilokore, lakini kibaji moro nikech ok ing'eyo kaka dhi wuok. Lakini kaka wanene ok apar ni obiro lokore matek ahinya nikech pinyno Museveni omako matek. Museveni control gik moko te, o control police, control army, control judiciary kata jok mang'ado bura, o control parliament, o control media, internet bende winjo no ng'ado. Koro nwang'o ng'at ma nyalo loko gigo ma kel tulo tek, ma pogruok nitie ka king'iyo Tanzania ng'eni joka ne okelo tulo nikech ne olor ne kuonde te ma ginyalo contest. Mar Uganda ni nitiere opportunity mar ng'at moneno ka election okodhi maber to nyalo dhi court mana kaka Kenya ka. Koro likelihood kata ni tulo biro wuok Uganda
Nyalo bedo ni chenro mane Ugandan Communication Commission UCC nokao mano chieng' tarik 15 ma en tich ang'wen mano mar jumani mano mar loro mbui ema seche moko okonyo mano mar containing situation e pinyno mar Uganda kosango matimo to bende pande ma bende nokang' makare ahinya kalo nang'eyo ni loro mbui makamano ok nohinyo mana jo Uganda kende jo Kenya koni bende nitiere kaka nohinya inya to mago joma nyalo bedo ni timo ohala margi kokalo kate yor mbui. Inyalo ng'iye diriyo. King'iye kod sirikal, jok ma gin ging'iyo ni gima nyocha waneno katimore Uganda, gima ng'iyo katimore Kenya gi Gen Z, ok wadwar ni timre ka. To gima nokelo Gen Z ma Tanzania, gima nokelo Gen Z ma Kenya en mbui. To kia in ja sirikal tineno ni kilore, ting'e ni sani nyoro ne onge ng'ama loso. Ne ginwang'o application moro iluongo ni chatbox, mane gitemo loso go, lakini ng'enyne ne gilora jok ma nyalo dwaro mobilize, jok mane dwaro wuok nok nyal nikech mano. Koro ka in ja sirikal mane objective mane intiere go, to ne gi succeed nyoro. Lakini kakori loke on the other side ni implications mare nango banka wang ise lendo. To kuro jogi biro chako wacho ni donge ne unego taya mondo utim gik ma utimogi. Koro ng'at madwa wacho ni okwal kura nigi ng'ato nyalo winjo ni ng'ani wacho adier nikech ang'o mane utemo pando. Koro mane shida ma gibiro bet ko ngeso Jumapil wuok tich ma pod nyalo weyo opportunity mar 40-30% ni nyalo bet tulo Uganda podi nikech ji pok oloso, pok winjo jo Uganda kaka giwuoye wach kaka gineno kaka elections day. Ngine marwa ni the elections nitie nyoro to ji loso, ji wuoyo ma inyalo neno. Koro maybe Jumapil wuok tich pod tulo nyalo bet Uganda ka Bobi Wine especially gi jo opposition go owacho ni wano kwa yie gi result no okwale ji te wuoguru endara. To mane sama koro gibiro rado gi jo military, gibiro rado gi jo police, mane sama wanyalo nene tulo. But weekend ni toka par kaburo bet. To wang'iyo ni pinyno mano mar Kenya, Uganda, Tanzania, kaachiel kod Rwanda gi Burundi, mago gin pinje manitiere bor riwruok mano mar East African Community. Higa mokalo, kinde mane jo Tanzania dhie yiero, ne waneno ka jo Tanzania oloro mbui margi kendo onge gimoro amora mane ng'ato nyalo keyo kokalo e yor mbui. Waneno Uganda bende odhie yiero, gin ne giloro mbui okata odiochieng' mar luto mbulu, mbui nolor chieng' tarik 15 mano motelo ne odiochieng' luto mbulu. Nyalo bedo ni gik matimoregi nyalo set ground ne pinje mamoko manitiere East African Community mar mondo mi gin bende ka gidhie yiero to koro giwacho ni mae route ma koro nyaka wakaw. Kose piny ka piny koro timo mana gima ohero kaluwore kod jatend piny manitiere telo gi sano. Kaka wanene nitiere pia pressure mwaneno e Afrika, pia pressure ni jotelo temo kopo kaka gineno kaka timore piny moro ma wach mar demokrasia ma wasewacho mang'eny ni iwacho ni ene decline, tiende ni orumo, ma e pinje mang'eny ndio iluongo yiero. Chon ing'eni kata yiero no ne onge, pinje mang'eny ne ok tim yiero nikech jatelo achiel ne bet kanyo to nok dwar yiero. To tinde waneno ka yiero nitiere, lakini jotelo fwenyo yore ma yiero nitiere lakini gitamo ratiro mar ji mondo unen. Koro gikopore ging'iyo kaka Kenya nyocha timo ndalo mane jo Gen Z dwa golo jatend piny. Ging'iyo kaka Samia Suluhu nyocha timo Tanzania, ging'iyo kaka Paul Biya nyocha timo Cameroon, ging'iyo kaka Ouattara notimo Togo, notimo Ivory Coast. Ging'iyo pinjego duto. Matiende ni nitiere kopo moro ma wabiro neno, ma pengine wabiro neno Rwanda, wabiro neno South Sudan, wabiro neno Burundi, nikech gineno ka donge Suluhu nyocha nitie matek to be pod en mana president, pok ogole. Ma waneno ka mano trend marach ma biro miyo ka ji dhi mbele elections ok bi neno gima konyo, nikech ji biro election to piny jatend piny kata joge yiero kaka gidwaro timo, giloro ne ji mbui, giloro ne ji media kaka maruni, bang elections gigoyo ji to onge gima timre to ji dhi mbele.
Koro waneno ka en trend marach ma nyaka wachi to jotend piny mantiere across Africa kopore kendo gini dhi medo dhi mbele. Tapano ni be gineno kaka timore pinje ma oko. Pinje madongo mane sama ntiere elections gine mane giolo observers kae, gine mane gimiyo jo NGO kata civil society pesa, gine mane gidwaro ni media oyawre kaka Amerika, pinje mantiere Ulaya, gine ma iwacho ni sani demokrasia gi gore piny moloyo. Kaka Amerika demokrasia gore piny kabisa. Koro example no ji neno kwa pinje mang'eny to sechako affect pinje wa mag Afrika kendo odhi medore ka jidhi mbele. Iwacho kanyo makare ahinya kwaro to kinde mathoth wanyalo wacho ni piny Kenya weche go mago mag diplomasi piny Kenya osebedo ga kod ting' mane ahinya to kanitiere kata yiero e pinje malibamba obed ahinya to pinje manitiere e riwruok mano mar East Africa obede weche go mago mag oro kata joneno kuro mar mondo miyo ne ni yiero makamano timore yo makare be osebedo ng'ala manyime mar neno ni yiero makono bedo ng'ala obedo makare kalore ni weche koko dhi maber to Kenya koni bende wanyalo winjo pek moro matina ahinya nyaka weche oko dhi maber ahinya nikech kata Tanzania koche kinde mane nitiere liet wan bende jo Kenya no winjo ahinya to jogo modak e kiew kata tong. Kenya ing'eyo ni region wani osebet kaka piny mane iwacho ni piny matie kwe kendo pod nitiere kata seche moko wasebedo gi tulo higa 2007 kata 2014 ne lakini ka ji ng'iyo piny pod ineno kaka Kenya pod piny mantiere kwe emomiyo wasebet kama igoye kura e piny mar Afrika mangima ibiro winjo ka nitiere elections observers mar jo Kenya kata ibiro yudo eminent persons mag jo Kenya kaka President Uhuru nyocha neno ka dhi elections moko jo teko mantiere Kenya ka mosebet e sirkal kata mosebet e civil society kata media konyo dhi e pinje moko go mar ng'iyo kaka kura gi kata yiero margi dhi. Gima waseneno e higni manyoro mokalo gi en ni kata tich mar election observers kata ng'iyo elections no be dhi mbele ka rumo. Chon elections observers gin jok makano sama gidonjo to ng'ini jogo donjo jok mane pinyno respect jok mane pinygo dwaro nyisore ni gitimo gik moko maber to tinde nitie pinje mawacho kata ni observers go gidwar observers go moko gidino negi matinde ne gidwa timo gik moko maundu maling'ling ok gidwa noneni nitiere gimosedonjo chuny ji e pach ji ni gigo onge nitie ndalo mane ji oluoro elections observers nikech giwacho wang' ne giwuok kata giwacho ni election ne ok free and fair gidhi golo report marach to report kaka mar Tanzania jo East Africa nogolo report gi jo African Union nogolo margi SADC nogolo margi EU nogolo margi lipode go tinde onge dhadho malich en matamra gi nono nikech pinje go mane ji wacho ni sama ka jo sirkal finyo opposition to jo America mane timo gang'owa ni US ni nyalo kata ringo idhi e US embassy kata ni wacho ni idhi piny maoko tinde jo pinje Africa gi okomoko negi koro kata observer missions go gidhi ka teko gi dhi karumo lakini Kenya osebet katimo matek ka oro observers ko kata jo civil society wadhi lakini mar Uganda be nwaneno ndalo manyesha jowama konyo temo kalo dhi kanyindo ka omak moko moduogo kae ka okowinjo maber ahinya koro mano be biro miyo ji buo kata biro miyo ji ok dwaro dhi oko timo elections observing missions go nikech achiel tinde jok mang'iyo Kenya ma ng'iyo weight margi tin to jok madwaro dhi election observing missions go be tin alafu gimoro kendo be pesa mane imiyo NGO kata imiyo jok mane dhi timo observer go be tinde dok piny nikech pinje maoko mane golo gi America EU gin be gidwoko foreign aid mane gimiyo koro wane kamoro ma ok ber yor demokrasia kaka wadhi mbele twang'eyo ni yiero ne en odiochieng' manyoro odiochieng' ma kawuono en kwano ombulu odiochieng' ma kiny ema akiana wach ni podi wageno ni wabo bedo ka wayudo duoko ahinya to mano mar Comten piny mano mar Uganda e odiochienge gi mano kochakore odiochieng' ma kawuono odiochieng' manyoro odiochieng' ma kawuono kaachiel kod odiochieng' ma kiny sirikal mano mar piny Kenya winjo bed ni
timango kata kito nyong'ong kanye ahinya nyako tudore koda duoko ma inyalo yudi kowuok e pinyno mano mar Uganda. Winjo be ni koro warido kanda kuonde kaka mage. Ingeni tij sirkal number 1 en arita mar jok mantiere pinyno. Koro jok mantiere piny nitie kata nitie jok mantiere piny mantiere Uganda kata gi pinje moko mantiere around Uganda. Tij sirkal number 1 en somo kor lwasi mar Uganda sani. To miyo ji nonro ni kama chalo kama kikudhi bide ot kama ka in ja ohala tim kama. Mano number 1. Mantiere bigepe monego bende moko kama Ministry of Foreign Affairs, your intelligence wa and jomoko. Mano gima nyaka sirkal onego bende timo. Dogene no kata ka pinje moko ka jo US oro gimoro giwacho ni nitiere tulo Kisumu kikidhi kuno. Ahinya to kinde mag yiero be. Mano tich ma piny owacho marwa be nyaka tim ne jowa. Nitie jowa mang'eny mantiere Uganda. Nitie jowa mantiere mpaka, mantiere Busia, mantiere Malaba, mantiere Mount Elgon, mantiere mpaka marwa gi Uganda. Manyaka gikony gi information kata nonro mar kaka de gitim. Ka in ja ohala, ka in ng'ama tiyo, ka in ng'ama odak, ka in ng'ama ntiere gi jok mantiere lao. Ngin kata in kata nyalo bet ni nyathini ntiere skul kocha. Kata nyalo bet ni jaodi kata ng'at ming'eyo ndiko mano information ma sirkal nyaka tim. Mar ariyo, Kenya en piny maduong' e East African Community ma idewo. Mana kaka idewo Nigeria, West Africa, mana kaka idewo America e piny magima. Koro nyaka wanenre jok madwaro miyo leadership seche ma election kaka mano timore. Mana kaka mar Tanzania notimore cha. Nyaka wawuogo kaka foreign affairs, kaka president mar konyo engagement mondo kik tulo bedi e pinyno. Ememe ineno kaka president mar piny moro go simu kawacho ni dhi kama kik itim kama. Dhi kama wan kodu achiel, just make sure ni peace obedo kata kwe obedo. Koro mano be gima nyaka watim kaka sirikandwa. E yor ohala ne nitiere itilafu mar kalo gari kata kalo container madhi Uganda kata makalo dhi Congo, madhi Rwanda, Burundi nikech internet. Manejo I think port noloro. Koro nyaka gimbe ging'i mondo giyud yo mar biashara dhi mbele kata ka election timore kata ka internet ochung' kocha. Nikech nitiere jok ma ni gohala gik manyalo kethre koryo ma ok nyal rito ni nyaka chieng' moro jo Uganda wach ni koro waduogo internet. Koro gin be nitiere gimoro ni risk analysis ma onego bed ni sirkal timo ka yiero dhi timore Tanzania, yiero dhi timore Uganda. Risk analysis owinjo bed ni timo kuom thuolo maromo nade kalure ni ma ok en gima biro apoya nikech wang'e ni yiero en gino mipango kuom thuolo malach. Risk analysis en ng'iyo mbele ni higa mabiro iluongo ni short term, mid term, long term. Tena higa mabiro higa achiel, higa ariyo, higa abich, higa 10. Mano gima sirkal ng'eyo ba ng'eyo ni nyalo bet ni gitimo. Ma ok onego bed ni warito nyaka chieng' election ma negi internet. Ma koro wadong' kanyo ni otamawa kaka biashara kata kaka gik moko kalo. Onego bed ni ne gin gi chenro ni konegi internet to wadhi timo kama. Ka nitie tulo mang'eny kabisa wadhi timo kama. Ineno ka ji negore kono wadhi timo kama. Mago gik monego bed ni nitiere risk analysis mar sirkal magisetimo. Anno ka janeno amoro kae openja penjo kae ong'isa kae openja kae ni Joyce penj na okwara ni how does Kenya balance respect for sovereignty ong'isa ni with concerns kotudore kod wechego mago mag demokrasia kaachiel kod rito ratiro mago mag jopiny ahinya to e pinje malibamba e kinde mag dhie yiero kata e kinde mag luto ombulu. Ing'e na chako gimano kuong mana chako na ng'isi ni nitiere gimoro ni sovereignty na iwinjo ko wacho ni piny ka piny nitiere gi ratiche mar kaka gitimo gi giwuon. Kendo gimomiyo pinje obed kaka pinje gimiluongo ni government nitie gik moko ang'wen. Nitie boundary ma wacho ni ka Kenya, ma Tanzania, ma Uganda. Nitiere government e kanyo ma ji oyiego. Neno nitiere population ma moyie gi sirikal. Koro Uganda mana kaka Kenya nigi ratiche ma wan kaka Kenya nyaka wayie
kendo nyaka wa respect. Mano gima okuongo. Gima ariyo mowacho upenjo ni kere kaka wanyalo balance wach ratich gi sovereignty gi to gi konyo protect rights kata ratich jok mantiere e pinyno seche ma gihinyore. Koro jo UN chon nitiere gi gimoro niluongo ni responsibility to protect. Tiende ni ne giwacho ga ni ka jatend piny kata piny moro hinyo joge, to jomoko mantiere piny libamba nigi responsibility kata onego bed ni gikonyo jogo. Wayie ni pinyno nigi sovereignty, gin gi ratich gi mar bedo government kanyo, lakini ka ginego ji, ka ginego ne ji internet, ka gitamo ji timo biashara, jo UN chon ne nigi principle ni nitiere kaka ji onego many kaka gidonjo e pinyno. Kiwacho ni chon, matiende ni sani principles gonge? Ndalo moko ne gitemo, kaka ndalo mane nitiere tulo Rwanda ma ji otho mang'eny, mane ndalo mane principle nowuok ahinya. Mane ji wacho ni ok wanyal bet ka, to wang'eyo ni inego ji milion kacha, nikech wawacho ni jogo gin sovereign, kata jogo gin gi right mar timo gigi wuo. Tiende ni nyaka wayud yo mwadonjogo kanyo, mwalos gi jotend pinyno, mwalos gi jopinyno, mondo watatua shida mantiere. Koro mane penjo mang'ano penjo en penjo matek, ma especially sani ok inyal duoke maber. Nikech gima timore itimo gimiluongo ni multilateralism. Tiende ni pinje loso kata ji loso e wachno. To multilateralism sani gore piny. Tigoye piny gi piny jo US. Masani ok dwar. Nino kata nje gigolo pesa mane gimiyo jo UN. Koro sama multilateralism kethore, koro balancing kaka ngano penjo mang'ano penjo ni kaka wan wawuok Kenya ka. Ineno jowa mane wuok kaka dhi Tanzania mane dhi ng'iyo Tundu Lissu sama ne nitiere e court. Mano tiende ni ne wadhi bedo achiel gi jo piny Tanzania, ok achiel gi sirikal mar Tanzania. To neno kaka ne Tanzania no react. Ineno. Same mana kaka Uganda be neno kane gi react gi civil society. Wa mano wuok. Koro nitiere migepe mag East African Community manyalo konyo mano, kaka Legislative Assembly, kaka the Secretariat, ma government wa nyalo dhi through, kata African Union, AU, nyalo dhi through to giwacho ni waneno ka gimoro timore ka, wan jiran jogi, wadwa dhi konyo. To pod nyaka jo pinyno yie, gin nyaka giyawnu border, nyaka udonj gi ndege kata nyaka udonj gi mtoka. Ka gitamore to pod ok binyal, pod wabiro mana go koko ka. Emomiyo wach mane wacho ni responsibility to protect no en gima ber kabisa. To tamo ji nikech piny ka piny nitiere gik ma gidwaro, piny ka piny bedo ka leader ni do timo gimoro atimo. Asoma ne moko kuom ote kendo manyakora Muge Jong chwalo no achiel kachiel kokalo e Facebook kama nitiere live. Chili Boy wacho ka ni why they blocked internet, openjo gimomiyo ne olor mbui. Ote machielo ma anno ka nyakora Muge Jwang chwalo no kae Prince Joash wacho ka no yaore an Prince Joash okwanye wuod Oginyo Gongo. Akwayo ne Bobi Wine awi maber kata obedo ni ne oketne obadho mang'eny kamano. Museveni ok owinjo owuond ji ni en gi projects ma pod odwa timo, dak nosetimo gi 40 years mosekadho. Ote machielo Jojo Chieng wacho no yaore mokwongo wago ni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny. Awi maber ne Bobi Wine e piny Uganda kata obedo ni weche ne tek koni gi kocha. Ochieng Peter Omino bende ngisa ka ni Joyce Oduor amora ka ine chenro gi sani mos na jalonya kendo aluo mosa managi e dala mar game masogo koni. Weche yiero mag East Africa tek ok anyal wacho nikech wang'eyo gi kendo gik matimorega. Thoth demokrasi noserumo. Yesu eyo onge chieng' ma japiny magoyo kura ni yud haki mare kaka osebedo ka anene. Edwin Muga bende ngisa ka eniyo yaore ma Edwin ka wuoka Awendo constituency ngisa na mos ni jaod bura mare Ruth Nyathio Chieng bende wacho ni ananeno ni joma iluongo ga ni observers timo ga nono zaidi. Chalma gitek ga side
yiero ma Uganda to onge gima ji expect mopogore gi winjo ni Museveni odoka. Luoro manitiere en ni ka koko owuoka to ibiro wach ni jo Kenya man kono emokelo tulo to mae dhi affect johala ma Busia nyaka Kenya as a whole. Mogik to wach loro mbui sach yiero ok en ga paro maber. Penjna jalony ni ere kaka loro mbui konyoga sach yiero to nango en ematinde en treka sach yiero maduonga. Aluo twak kanu moja enako. Ken. Penyo maber kabisa. Ni ang'o momiyo mbui tinde kamoro moro mantiere iloro seche mag yiero. Nitiere answer achiel maduong'. Ni nyaka nyocha wadonje gi miluongo ni information age. Ma ji nigi simoni, ma ji nigi WhatsApp, ji nitiere gi social media. Tinde ji nyalo loso, ji nyalo ng'eyore, ji nyalo mobilize. Kitiyo gi simu, kitiyo gi mbui. Tiende ni kantiere threat maduong' mogik ne sirikende mantie piny tinde en internet. Nikech chon ne ji te yawo habari saa 7 kata yawo habari saa 1 otieno to giwinjo gima sirikal ochano ne ji mondo winjie KBC kata e UBC kata UBC man nitiere e piny manade. To sani information age ni internet oyawo wang' ji, omiyo ji yore ma ji nyalo usiana go, ji nyalo winjore ma sirikal ok nyal control, ma chando wi sirikande mang'eny. Koro chon kane sirikal oneno ka tulo biro to giwacho ni lor TV. Ineno, giwacho ni lor yo. To sani koro ok nyal loro gigo nikech an gi simba e oda. Gi mbui, gi internet na. Aneno gima timore gima timore Gulu Uganda. Aneno gima timore Kampala. Ok nyal tama ng'eyo. Jok mani Uganda nyisa ni nego ji. Do ng'ama timore Tanzania. Jok mantiere Dar es Salaam wacho ni mae gima timore. Tana oro ne ng'ato to osechopo Amerika, to osechopo UK. Ineno. Koro pinje mang'eny neno ni mbui ni e gima sani gima nyaka gi control. Nikech mano be yo mar opposition chopo ne jopiny magidwaro ni ogone gi kura. Especially sirikande ma unpopular. Jok mong'eyo ni kowe ne gawe yo moyaw tibiro yom gi malich. Koro yore ma jo opposition biro chopo go jok madigone gi kura ema gidwaro nego. Number 1. Mar ariyo, sama ji dhi yiero ji strategize kaka kaisego kura to kaka gibiro protect, kaka gibiro rito coach gino. Kata kaka gibiro wacho ni an naneno kama ne goye kura ni kikwale. Kata an naneno kaka ne en kura 40 to kura gende ko ne en kura 100. Mago gik ma mbui biro timo. To ka in ng'at mobet kanyo madwaro ni olandi ni nwang'o 98% kata ni nwang'o 13, ok ibidwaro ni mano gigo tembe. Koro mbui ne gima nyaka ginegi. To ji osetemo, nitiere jok mantimo gino ni digital rights. Matemo nitiere international frameworks mag UN ma ji temo kono pinje mondo sign up to. Mabro miyo ratich ji mar information kata mar internet. Ngeni internet ne UN luongo ni basic need. Mana kaka pi mimodho, mana kaka muya miyweyo. Internet and basic need. Tiene sama jogi oloro internet ni. Nitiere basic need magiloro ne jo Tanzania. Dungine noko wacho ni biashara mane timore Mombasa kuro kutima. Ok nyal dhi mbele. Joneno magwa to oro ote mathoth ahinya to ka watieko twak marwa akukutieno mar Thimlicho Inga Migori County. Ng'iso ka ni to piny jalony ni to ere kaka observers timo ka piny magiwuoke be ywak ni yiero e piny gi berach sate. Ere kaka piny magidhi observe go di trust gi. To in kaka jalony en ang'o ma inyalo wacho kuom mago wechego mago mag loro mbui be isewacho kanyo e yo makare. Ote machielo mogik ka watieko en mano mar Trevor Mbei. Ng'isa ka ni good morning. I'm a student of political science from Maseno University. What we should know is the difference in constitution between Kenya and Uganda. As we observe, Uganda is 40 years back as compared to Kenya. Where Uganda is where Kenya was 50 years ago during the
Moi, the late Moi regime. Wachni mogik ka watieko kaachiel kod penjo ma openja kotudore kod observers ka giwuok e piny mabe osebed kiyuako ni yiero ok timre maber be jopiny ma gidhi observe bro bedo ka trust ka watieko observer chon kata sani onego pod obed ni en ng'at maluongo ni third party, en ng'at maonge gi interest e yiero no. Chon emomiyo niyudo kaka gin jo kanisa ema ne biro ka, kata en ng'at moro mawuok e piny moro mabor mabiro, tene ne ji respect gi nikech ging'eyo ni interest gi onge gima gidwaro kanyo en mana wacho ni adieri mar kaka ne otimre. Openjo mang'ano penjo ne penjo mar adieri. Ere kaka diwuog piny Tanzania ni biro timo election observer Uganda to Tanzania ema ne onge election mana timre, ne onge ler atol. Emomiyo kata jo wasunge machon ne biro ka ne timo observer. Wambe sani wapenjogi diwuog America ni biro timo election observer ka to America uno ema president yuake tema ng'a yuake tema gin be it's the same thing. Koro watch observer ni sani koro en gima tek maka ji dhi mbele nyaka wang'io. To gima ja wuoyi ma somo university Maseno wacho ni constitution wa opogore. Mana dier ni constitution man go Kenya ka en constitution ma very progressive. Jide gik matimore Kenya kae mapenjo moko ji wandaga mana ni mano gima nyalo timore nade. Nikech wan wamiyore ratiro mang'eny. Kendo kata wawacho Kenya kae ni ang'o ok timre tich ok timre, chieng' miwuok Kenya ka midhi e piny moro ema ding'eyo ni Kenya kae wan mabor e gik mang'eny. Dongi winjo ka jogo gini loro negi internet piyo. Kae di lore internet. Dongi noloro no internet kae ndalo some hours. Seche. To ni neno kaka notimre. Koro mana yiego ni iluongo ni progress mantiere Uganda ki compare gi Kenya pod tin. Mogik ka watieko. Mogik. Gimomiyo aneno ni outcome mar election no pod Museveni ema dhi yombo. Piny mantiere chiemo ma ji oyie makiwuok oko to green makoth chwe malo nyak tek ga mondo yud ka opposition yombe. E gima timore Uganda nyak ji oyien. Jok madhi go ne Museveni kura gin jok ma e rural areas to gin ema ging'eny. Mane pogruok man go Kenya. Erokamano ahinya Kenneth Okwara jalony tudruok pinje maoko kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi wabed e twak. Nyakora Muge Jwang' imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar piny. Warito mar mondo mi wabi wawinj ni to odiechieng' ma kiny en ng'a mibo bed ka ilando kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Uganda. Inyanya to tok kane giseyiero odiechieng' manyoro kawuono chenro mar kwano ombulu pod dhi mbele. Omiyo waketo nyong'ong'a maneno ni to ng'a mibo bed ka ilando. Nyakora Muge Jwang' wakawo mana yueyo madindo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki
Chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Arito vera wadigo dala kolimo